Ronia kasani wachiko koth machok mabiro mar ponni. Yes. Onego beni japur sani oseng'eyo ni to lo chal nade. To kodhi mane wada pidho kodhi ni kanye. John owuoyo maber sani weche mag kodhi gi. Kendo weche mag kodhi gi wan gi gimoro nasari A, nasari B, mago mag seed cane development. Koro samose weke nasari A mobiro nasari B, to koro dhi e commercial seed cane development. Ma koro en kodhi mipuro makata mana kembni gi nyalo kawo nuclear estate. Lo magin go magi pure to gipuro kodhi. En kama oket mar puro kodhi. Kasto ipoge ne jopur. Mano gima dhi mbele sani. Kendo ntiere support moromo ma jobod chiwo e weche mag loso kodhi. Sani ntiere wan gi program maduong' kabisa. Kendo pesa oketne mana 1 billion mar supporting seed cane development. Ma wadhi identify in all these millers gi wadhi ng'iyo ni to wadhi yiero kendo wandikore gi grube magin tiji en mana golo kodhi. Gini kodhi kikuongi pure to kama dweche 7 kende tibete tichuli pesa no makende embe nene 5,000 patan makoro wadhi yiero jok magin tiji gen mana tijo kodhi kende. Koro gin ka gisepuro kodhi ni to jopur moko kawo kodhi ni to gidhi pidhe puothegi. Gima osebedo katimore chien kanyo en ni japur en koseneno ka niang jirande cha nochiek maber. Ten ko niang jirande ne wacho ibete pogna bathe matin adhi apidhi. Tingeni gimoko ng'eyo ni ma seche moko en ratun mar adek. Ratun en niang kosebeti to maloth mar mokwongo cha ratun mar achiel, maloth mar ariyo, ratun mar ariyo. Koro ng'eni niang ma already chia ne osedok piny. Koro mage gik mwatemo geng'o nikech ng'eni wadani mondo wamed yuto mar japur e puodho. Kata kapok wagik e chiro mar use niang. Wadani te puodho ka igolo machalo nade. Mok ni eka ni achiel igolo mar tan 20. Wadani eka no nyalo kata mi tan 30 kaka kuonde moko timore machalo Brazil. Kata Uganda dhi maber sana e weche mag nini. Koro gima timo en sani waseriwo ne nyaka gi jok miluongo ni ICRAF. Gin organization mochung' ne weche mag research mag nonro mag weche lo. Kendo wasewinjore kodgi ma program wadhi timo kanyakla gi Kisireti gi county government gi sugar mills gi mondo wang'i ni lo te mane sugar industry wapimo kendo wang'iyo to lo en kang'o. Wadhi loso gimoro ni fertilizer decision support tool iluongo kamano gi dho ngere. Makoro ka an japur man Dhiwa tanyalo chung' kanyo to wang'iyo ni lopani mae gima onge. Soil fertility map maloso no dhi nyiso ni lopani mae gima onge, lopani to mae gima onego bed namedo. Nikech ng'eni fertilizer mwang'iew e duka gi ni mana gi gik moko adek kende. En mana gi phosphorus gi potassium gi calcium ema ibiro yudo e fertilizer ni. To wadani niang' onego bed ni yudo gi nutrients madhi 40. To lo ing'eni nigi ngima nitiere ngima mar physical health, nitiere chemical to gi biology. Koro ing'eni gigi te onego bed ni wamede lo mondo lo obed gi chia gi ngima ma koro nyalo pidho niang' ka sama niang' dongo. Koro sama niang' dongo ka en gi chia to ibiro yudo koro sucrose cha dhi mbele, japur be yuto ne dhi mbele. Mago gik mwatemo keto kanyakla e sekta mar sukari mondo wang'e ni yuto mar japur odhi malo. Erokamano ahinya, amor ahinya kuom twak kaka dhi nyime nyakora mogado ni mondo mi adhi ane Kisumu kuom Charles Atiang'. Charles, gik ma jotelo gi wacho gi kata ma jolony wacho gi e thuolo ni weche mag pur mar niang', un kaka joma nitie jo kanyo mag pur, be uneno kama gik matimore adieri e ground ne ka ong'i nikech onge kaka nyathi nyalo bedo ng'at maduong' mane kod chia ka owuok ka en ng'ama dende ombekni. Mana kaka pur mar cham bende gi pur mar niang'. Onge kaka niang' nyalo timo maber ka sama owuok piny en gima ombekni. Atiang' lokruoge kotenore kod weche mag kodhi gi kaka itayo weche mag pur kochakore e puothe. Bende gik matimore e ground koso ground gik moko pogore. Atiang'. Erokamano Bati. Ago erokamano ne jo ariyogo, Eric Okola mar Sugar Board kaachiel gi George Were. En adiera ni wasetimo reforms mang'eny. One area ma pod ok watime maber en area ma giwuoyeno. The sugar research, mokwongo agriculture is a devolved function. Being devolved function, king'iyo budget mar counties wa, in terms of allocation magiketo ne county, tin kabisa ma onge gima biro sector mar niang'. And extension services monego bed ni county government partner gi sugar research kanya wacho ni okose dhi maber. Gimomiyo wacho mano
en ni kane sugar research ne ni kod funds omiyo sani wago erokamano nikech wan kod sugar development levy. Under sugar development levy nitiere 15% mar sugar research magisetimo the breedings magisetimo go. Koro the challenges number one man ka en ni nyaka wabie middle ground. Adaptation mag the varieties manyien magikelogi osebedo very low. Ang'o miyo gisebedo very low? Kikelo mbego machiek gi dweche 12 to dweche 15 niyudo ko ochiek to the factory efficiency ne ni low. So mana achiel kuom reforms ma agoero kamano ni nyaka nyokaw kambe gi kete lwet ji giwegi. For example, Chemelil, Moroni kata Nzoia nyoche olorgi kendo gise pump a lot of money in terms of improving efficiency mar kambi. Nibro yudo kaka neo Kolich nowacho ne samoro dhi mondo igol tan achiel mar sukari itiyo gi tan 15 16 mondo iyud tan achiel mar ang'o mar sukari. Sama wuoyo kodini ng'eny kambe wagi sani osetimo proper maintenance ma the recovery tons of sugar osebiro about 9 mamano be pod ni malo onego be up to 8 mondo koro pesa wuoge maber. Mano one area ma sugar research osetiyo maber, mbego nitiere kendo kata juma mokadho ni nyo antiere gi one of the extension officer miluongo ni Bor kachiel gi George. Bor en wuod Nandi, George en wuodwa ma piny kae. Gitiyo matek kendo nyo gi transfer the whole Nyando sugar belt. Ni japur mora moseloso puothe, the sugar research oikore mondo partner kode kelo ne mbego kendo miye fertilizer to gi pidho niang'. Then en bende okaw from there. Maduong' mogik manyaka wawinjire en ni agriculture is a devolved function to the county government. Allocation gitin kabisa because giwacho ni funds onego olu functions. Koro mana achiel kuom ka nitiere reforms monego tim a main act is that kanyaka wabed gi agriculture under county, then the national government nyaka devolve the fund to the county government. Mano one area ma poko timore maber ma ji ariyogo, the two levels of government nyaka tika mora achiel. Mar ariyo ma mora gi reforms mo wan go sani en ni kambe wagi koro timo cogeneration. The best example en Kibos rego niang' to fertilizer bendo loso to oloso nyaka kong'o to oloso nyaka ceiling board, otimo gik mang'eny. So gima duong' mogik mondo sugar industry obedi stable ma japur bende oyud chudo maber en ni wadhi cogeneration. Mano I'm very happy ni mana tuwa makoro timore sani kidhi kata Chemelil nyocho lor nye gichako rego odiochieng' manyoro. The two boilers mane richo giketo sani manyien kendo giketo gi elony mamalo ma labor intensive koro onge, gibedo automized. Sama gibedo automized ni nyiso ni efficiency dhi malo. The other side of it any there is job losses. Mano gima nyaka wayie ni lokruok tema duto mo undertake nyaka wayie ni rach gi ber biro. So reforms achiel maduong' mantie sani en ni gini odhi ketho tije mag jowa mang'eny nikech jogi automized. Boiler ma tiye kata ji 20 sani koro computer ema tiye gi operator diwa achiel kende per shift. So mano achiel kuom reforms mantie madhi miyo kambe wagi koro can make profits nikech ne gin too much labor force. Gik mane dhiye a human resource was too much. Namba mag jotich ne ni malo about 2,000 gi wiye to production ne ni piny. Koro reforms achiel mosebiro sani ni gikelo new technology gi the other way around gi face off employment. But gin part of reforms manidwaro under COMESA. Ne number one ni sirkal mondo uwoge out of management of sugar industry. Mano setimore. But the challenges ma pod wan godo samo wuyo kodini en ni jopur nyo pod hinyore. Very low intake. Kidhi kaka Weybridges mag West Kenya area ma Chemelil. Niang' nyalo bede Weybridge ka ndala adek kapok obedo uploaded. Mano en loss to transporter, en loss to the farmer nikech
The same thing amonego tim trips ariyo adek mondo dog odhi oting' niang japur. Iyudo ka ostak e Weybridges ka. Nikech flow tin gin gi trucks monego kaw niang from the Weybridge to the factory. Gin gi trucks matin. Kibos afadhali nigi trucks mang'eny, but the challenges ma bende pod waneno en constant breakdown. Mamoko biwacho ni gin man-made nikech nitiere the elephant in the room, some sugar imports. Sugar imports must be regulated. Yes, wadhi wuoyo kanyo atiang' wabro sugar import. Yes, wabro chopo kanyo mondo wabro chopo kanyo mondo wang'i sector no achiel kachiel. But winjo ka kuwuoyo erokamano kadok e pur. Yes. Kapod adok e pur matin bade kiyiena. Ayieni, yes. Erokamano adhi e weche mag pur ma wacho ni amiyo jo Sugar Research a thumb for what they are doing. And allocation mar 15% ni onego wa partner wan bende marwa allocation mar 5% komiwa kaka farmers organization. So there is supposed to be farmer training. So that bridging gap nyaka watim the farmers training, mano number 2. Then the payment formula, an atiang abede pricing committee. But ibro yudo ni the cost of production today, mondi produce tan achiel mar niang, kawi gimoro 2,200 sama wuoyo kodini. Kalore gi nengo mag fuel manodhi malo. Tibro yudo ka japur ichulo 5,500 kong'ade te to dong all the cost kose gol to japur dong gi gimoro 4,300. Koro mana achiel kuom gimonego wa reform man kaka member manenie pricing committee, the pricing formula japur gi mila ok nyal share 50-50. Ang'o miya wacho mano? Gimomiya wacho mano en ni japur mokwongo mondo ipur mibos puodho mibar mipidhi midon yangni regime machon kawi dweche 18 kadhi mbele. Tamila en okawo niang within 24 hours ka niang odonjo Weybridge to seloke mobedo sukari moseuse. Therefore achiel kuom gima Sugar Research assignment mane wamiyo gima poge timo en mondo gi come up with the new formula. Sharing ratio ok nyal bedo 50-50 nikech amila kawo niang within 24 hours to seloke sukari to japur osebedo gi niang for 18 months and above a old period. Sani koro wan gi varieties manyien. So mano one area ma needs to be reformed. To mano ok nya timore nikech sama wuoyo kodi ni jopur mamoko ringo dhi e court. Kisi a case number E28 of 2025 manyo dhi mo freeze account te ma Kenya Sugar Board. O freeze any pesa ma dhi e Sugar Research, o freeze pesa mag nyaka 40% monego jopur go niang. So magi gin some of the challenges ma wa undergo, but what emo mitigate gi, like I've taken my initiative like with CASAP and other people mondo wa mitigate jogi ogol case no oko, mondo Sugar Research oyud pesa necha mondo flow seed flow bedi. Erokamano ahinya atiang' kuom twak malewa ahinya. We abire ni Eric Okolak. Eric, reforms ma iwachogi ni nitiere kaka pek bedo e kind japur gi weg kembe kata kembe marego sukari. Achiel kuomgi en wach mar ni kakoro ji nie yuto gimiluongo ni ohala moyudore bang' tiyo gi pesa e pur. Yudo ka gima chal gima kambi dwaro bedo marom gi japur. To atiang' koni japur osebedo gi niang' ni kuom dweche 18 kuom ranyisi mano thuolo machon. To ni wacho ni kind dweche 7 sani gi dweche 8 kama winjo bed ni niang' masani ochako ikore ni nyalo romo. Ma en dweche 7 japur okoni e kambi to seche 24 kama to osereg niang' ni. Ma niang' ni oselokore gi munjo bed ni kod tere chire ouso. To pod idwa ni mondo gipoga profit kata gipoga yuto gi e diere. Gima jopur neno ka gima samoro ok nyal bedo ne gima ber ahinya. Kai wacha kaka jalo manitiere board mar weche mag sukari. Erokamano George. Matieko dweche 7 ada malero kamoro kanyo. Matieko dweche 7 cha en seed ken, en kodhi. All right. Ngine kodhi cha mondo yude kwongi pidhe motiek dweche 7 lo morom ngado koro minya pidhe. But niang' midhi regi ma e kothe wan go sani en dweche 14 nyaka dweche 18 kanyo. Machon kama ne tieko nyaka dweche 24. E koro ka doko wach ma atiang' wuoyo maber kendo wach adieri japur niang' en ng'ama bedo gi niang'. Kwa ng'iyo kata kothe machon niang' ni puodho dweche 24. Dweche 24 ni onge gima inya timo e puodho ni. Nikech niang' no omako puodho no kendo kata kisebete pod idwa ni mondo chako owuog kendo michako bete kendo. Koro niang' kipuro en puodho no makore igni madhi 5. Nikech nani dhi bete didek.
to beto ka beto ka kao dweche madhi 18 mano higa madhi 5. Koro mago gik mwaseng'iyo mondo waduok piny. Nitere ka jogi nyalo share profit koro nikech osegol niang' puodho motere factory moregi. Wasebedo piny gi kanyak nitiere gimoro ni Ken Pricing Committee. Ken Pricing Committee ni oting'o japur ni iye ka, oting'o county government ni iye ka, oting'o migawo mochung' ne weche pur to gi jo Kenya Sugar Board. Jo Kenya Sugar Board koro ema tayo weche madhi mbele committee no. Koro committee ni ema ng'iyo ni to niang' idwa chule ni nang'o. Gi sani chudo japur otenore gi kaka bech sukari chalo e chiro. Sama sukari bag 50 ilo waluongo ni ex factory price mar sukari. Kodhi malo kaka sani ka en awach ni en 6,000 onego beni japur be sudo matin. Sama biro piny chan nikech sugar factories bing'eni koro sama giuse bei ma piny no ginyal chulo. Koro en nyaka wa balance interest mar ng'ama rego to gi ng'ama puro. Koro mane omiyo moko wawinjore kodgi to wa arrive at a figure gi formula ma e committee ma tiang' ne nitie chon. Magi sani niang' en 5,500. King'iyo kata pesa michulo kata Tanzania kata Uganda gi jopur en pesa matin 4,500. Tene jopur ma dala ka gin ichulo gi malo. Wang'eyo ni cost of production ni malo matin moloyo Tanzania gi Kenya. But king'iyo Tanzania gi Uganda king'iyo iyudo ka jopur ma dala ka nigi yuto mamalo matin. Koro kama odwa kete maino maro en ni to niang' mawuok e puodho en tanadi. Ok odwa keto mbaka ne ok odwa nodhi e nengo kende mar sukari nengo mar niang' madhi e chiro. Yes. Wadwa ng'eyo puothi ni inyalo gole eka kanyo monego bed ni wakete maino marwa mar medo mondo japuro yuto ne e puodho kapok niang' ochopo e chiro odhi malo. Koro kata kochopo e chiro nikech koro kata ka ng'owach ni yudo eka tana 10 eka achiel to niang' kata kiuse 6,000. Ere tiende mondo iyud tana 10 to wanyalo konyi miyud kata tan 30 eka nini. Koro kata kiuse 5,500 tidhi yudo ka yuto ni malo molo ka ibiro mana wach bei to weche mag yuto e puodho king'i. Koro sani wasebiro gi chenro mar balance mar ng'iyo ni to interest ma japur odhi okaw nade, interest mar ja factory kana. Mane omiyo ineno ka jatend piny no biro gi gimoro ni sugarcane bonus. Mondo wang'e to japur dong be gik nikech ing'e ni sama irego niang' nitiere gimoro ni molasses be wuok e iye kanyo. Molasses ni bing'e nigi value. Nitiere bagas be mitiyogo e loso stima. Nikech sukari tiyogo nyaka niang' itiyogo nyaka e loso stima. Koro gik gite gin gik ma gin gi value. Koro mane amode ni waket bonus mondo ko gik niang' mitero cha koro ichuli e tonnage to bonus moro be iyudo. Koro gin gik mabiro kachiel. Wuoth mabor chakore mag ndama achiel. To mana kana wacho motelo wan mana gi dweche 17 nyaka wa e aguch manywanda manoriwo gi nyaka jopamba nyaka joduma ka. To kwang'iyo kaka wasewuotho nitiere geno nikech gisani already no wasetemo chulo bonus no wase pilot program mar bonus na Mumias ma ji oneno ka ma jatend piny owacho ni ma koro gima nyaka dhi nyime. Jopur moko nitie ma yoro nyaka millions kaka bonus. Koro magi kama wadwa time balancing mar bei to gi mar gik factory nikech molasses ng'ini giuse to pesa no gikawe kawa japur ok yude ka. Koro sani wabiro gi framework ma nyaka koro japur be nyaka yude gimoro e molasses mawuok ni. All right. Erokamano John, nyaka kama wachope ni ywak pod nitie kaluwore koda tiang' ne nitiere okenge ma osego to nitiere bende gik ma pod ok ochopie. Kong'iyo report mar Kenya National Bureau of Statistics yango kaka pur mar niang' osebedo gi dongruok nyaka ne ket moko kuom okenge nikech kowacho ni weche mag niang' mawuok e puodho kadhi kama irego niang' ma koro lokore sukari miluongo ni cane delivery ne oidho kuwuok 3.1 tons nyaka koro 3.9 tons e kind dwe mar achiel gi dwe mar abich mar higani. Nyiso ni ma en medruok mar chiegni tons 1,800 kama ma otimore thuolo mar dweche 2-3 kende. Kasto bende weche mag sugar production kata loso sukari owuok e tons 285 418 nyaka 348 143 kochakore Januar gi dwe mar abich mar higani. Nyiso ni ma bende en medruok manyiso ni kata mana kaka niang' medore ka dhi kamiregen e sukari e kaka bende sukari miloso e pacho ka bende medore. Nyiso ni samoro Kenya nyalo bet kama koro oduoke piny dwaro kata rem mabedo e kind
sukari mawuok e kembe to kod dwaro mar japiny. Ang'o ma nyaka tim nikech ibedo ja somparo ne achiel kuom kembe ma ne obede pacho ka e weche mag ng'iyo ni to ere kaka inyalo med jiwo sukari ma igolo e kembe mathurka. Mana kaka wadwa wacho no production nyaka medre, wadwan mondo wanwang' sukar mang'eny ema ok ikambe gi, production nyaka medre. Mana kaka wawuoyo production medre ka waluwo good agronomic practices mek pidho niang'. To good agronomic practices mek pidho niang' owuoyo wach mbolea, lakini nitie kuma kenda dwa sisitiza ni kiseketo mbolea no nitie gik mabe nyaka irang agronomic practices mondo pato ni omedre mondo iter niang' mang'eny factory. Nitie gima luongo ni weed control, kanyo be ng'eny jopur ok rang ahinya. Rango buya mating'e niang' kipidhe buya be wuok kode mang'eny. Inuanga koro chon itimo manual nini. Koro sama ipuro niang' wapuonj jopur the modern techniques ma rango buya ma ok ipuodho ka. Nitie sani chemicals mitiyogo kata inego buya. Koro buya no koseneg to niang' biro bedo gi viga ma ok piny ka. Then owuoyo bang' mano then nitie tuoche mang'eny be niang' ka mabe wadwaro no be giwuoye. Farmers be face a lot of problems i tuoche niang' kama wacho ni. Koro tuoche mek niang' be nyaka rang kaka iloso gi. Wapuonj farmers new techniques kaka chemicals ni manyalo niange gi. Kirango kambi mang'eny aneno ka giwuoyo positively kambe zaidi mapidho niang' kaka Kibos anyo. Almost kirango Kibos nuclear gikawo niang' matin sana kuom wakulima sani nikech sirikal ni osemigi puothe madongo wachacha diere. Sirikal omigi miwani sani margi gipuro niang' gi kendgi. Apart on sirikal omigi Chemelil, if I'm not wrong, nuclear farms go gipuro kendgi. To kirango the way ma gimanage puothe gi, it's up to standard. Jopur wa makoro outgrowers, they are not managing their farms the way Kambegi manage farms gi. Koro wadwan Kambegi bo konywa wakulima wa manage farmers gi. Kambegi farmers mondo manage farms mi kaka gibegi manage puothe ma gipuro gi. Weed control no very important gi disease control. Then bang'e nendo wacho no aparon kuom an to dwaro no ong'is jopur mondo ginwang' instant iluongo ni instant soil problem kata soil fertility kata problem mani puothegi. Kech kwarito ni KESREF kata institute ma sukari mabiro kawo lowo to dhi kendo go lab ya kaduogo miyo farmers apana. Mana kaka joma puro oduma yor Rift Valley kucha time. Wan go pH meters minyalo wuothogo asewuoyi mano. Midhi tinwang'o instant wacho ni puodho ni pH mare en makama. Niang' dwaro pH mar adi. Kech mano is another problem wan go Nyanza. pH mekwa kuonde mwapidhe niang' is very low. And that is why neno kata ka giketo mbolea to niang' kitim maber nikech nitie nutrients magi hold piny kaka ka pi ka pi luongo ni phosphorus no ka pH ni piny ka pH rach to niang' ok kawe. Koro how do we bring up this pH kumidware 6.5 to 7 kech pH mekwa kidhi pimo sani kwa rito nwa kawe watere lab chamacha technology machon mana kaka wacho ni kothe niang' machon kama ne kao 24 months ka maka wawere wabi makao dalo matin. Koro nitie sani instant pH meters. pH na shida karwaka ke soil acidity ng'eny ipuothe ma Nyanza mwapidhe niang'. Okay. Koro acidity how can we raise it from 5.54 to 6.5 and 7. Tibro nwanga taka gitiyo mbolea to inwanka niang' bro biro maber. Koro let's look at the nutrition of the soil manaka kwa wachicha. Know what your soil is lacking. But the problem one go Nyanza sani and that acidity. Nikech wasebedo kwatiyo mbolea mang'eny ang'o gik moko mang'eny. Koro some of the nutrients are held up there, down there, mano pi. Koro according ndalo manatiyo kambi maduong' wabro wuoye bang'e mane ang'no. Mane gima nwayudo. Then what did we do?
ndalo chane podonge lime ngene this thing iloso gi lime ne wan gi lime maro manwagolo koru in tons dwa onji puodho tinano can neutralize that soil from 5 4 to 6 7 pH mano is very good for sugarcane koro sani wan gi granulated lime veche ok rach obe ni cereals kuonde minyie mbolea go they are there koro wadwaro farmers konwang'o ka puothen kod low pH okaw lime ni to oriw go mbolea to keti puodho to orese to 6.5 to 7 kanye mashida ntie by that they will get a lot of produce and tonnage magibro tero nini so problem en warang kodhi mana kaka wawuocha nutrition to our problem in soil kan imkaka pok iketo mbolea rang your pH marwar is very low in the farms let us raise it through lime undo 6.5 to 7 yes Eric Kokola tudruok mar japur gi un kaka board gi kembe manyo ket kata jok manyo ket kembe gi alwetgi nikech siasa bende obet mana kaka samoro ywak nyalo bet ni counties opokotimo ma counties ok tim magi gimbende kipenjo gi gintiere koda pek magineno achiel kuom gi wach koda tiang ni samoro pesa maluwo chendo mochwale counties jokoromo miyo ginyal timo gik moko kaka idware jopur giwegi kata jopiny giwegi mawuok e alwora mipure niang bende ineno ka gi hikruok mar adier mar siro lokruoge matimore e sekta mar niang ka ung'iyo kendo ugo kodgi mbaka mondo gibed gi ng'eyo ni gin bende gin kod ting' moro erokamano jopiny mag kuonde mipure niang nigi hikruok makare kendo gisejiwowa kabisa nikech gini reforms ng'eni sasa ma lokruok biro nyaka ji ne pek nyaka ji gwenyre mawach ni ok wadwar nikech ji ong'iyo ka gibedo kamoro koro sama lokruok modwa biro mbate yudo ka ng'ikruok moko nyaka bede ma mago gin gik ma iloso ka sa sudo koro gisani watudore gi jopur watudore gi weg kembini gi kendo watudore gi all stakeholders mantiere e sekta mar sukari ni kendo mane mosemiyowa gik ma gikeni deni ok en tudruok makare kata mana kod keto kembini ka lwete ji giwegi yor kodesa doko nyalore to nikech watudore kodgi omiyo gik mang'eny sana ma wasetimo kanyakla kata mana sani tudruok e kinde japur gi factory dhi makare to program ma wan ge board motemo mondo walosi en ni mondo wakaw jopur waketgi e group ng'isa ma japur ni e group to koro gin gi duol kata ka ratichi orochore kata kaka kambi orochore ratichi unyalo wuoyo kaka e group waluongo gi ni farmer organization chon ne gin very strong kane dhi Mumias ne nitiere Mumias outgrower company magi kembni ma ji ne anga nyaka e pinje mago kabiro ng'ento Mumias outgrower company dhi nade koro mana e kama wadwa duoko e winjruok mana e kind japur gi kembni gi ok adwar gima koro japur osika kambi kende ng'at achiel mano onge gi impact wadwar ni japur giwinjore koro kata kaka en input kaka fertilizer wakelo mobedo subsidized ni tikawe e group kata kwa dhi pimo lo ni to lo mar ngima mar lo chalo nade kadi kanyo koro itime group koro timne japur achiel itime jopur momakore kanyakla koro kata nikech ing'eni kata mana variety mineno wakelo manyien gi gin variety ma gibedo waduongo ni wan gi different agroecological setups mane area ka area iyudo ka kidhi kata Mumias lono gi chal mar kor lwasi kanyo opogore gi kidhi kata mana Muhoroni kidhi koro ng'ini gigi nyaka pim koro kothegi gibiro kaluwore kaka chal mar kor lwasi mar area mar kamoro kamoro koro magi gik ma sama ji nie group to koro yot timo nikech wabro wacho ni group ni kata ka en group man Sigomre Ugenya kocha mae kaka lo chalo mae kaka chal mar kor lwasi kanyo chalo mondo wakaw kodhi machalo kama mbolea machalo kama manyalo konyo koro tudruok gen gima sani wamako matek kendo board osetudore kanyakla gi nyaka Ministry of Cooperatives nyaka Ministry of Agriculture mondo wakaw jopur waket kanyakla mondo gibed gi duol jopur gin sani dhano madhi 350 sama dhano 350 wuoyo gi duol achiel onge kaka inyal kos winjo gima giwacho koro mane gima watemo ng'iyo sani mana kata tieng' gin temo ng'iyo mondo okel jopur kanyakla koro sama jopur biro kanyakla tudruok dhi bedo mayot kata kaka wan gi board gi county government kendo gi jopur
Alright. Erokamano nyarwa ni mondo awinjane Ezra Okoth ma en jakom mar jopur niang' e Kenya mangima entiere Migori kendo tudore kodwa yore mag Zoom. Ezra, paro ni koro inyalo winjowa yo makare mondo inyiswa ni tin iwuon. Erokamano ahinya. Nyiswa ni to in iwuon gin ang'o gene ma oseneno e lokruok ma osebedo kadhi nyime sekta mar sukari e pacho ka. Ahinya kochakore weche mag pur gi wegi nikech ichung' ne jopur niang'. Gin ang'o gene ma jopur niang' nyalo wacho ni gin ber mosebetie. To gin mage ma ginyalo wacho ni gin pek ma pod gineno gi e sani nyaka nyog lokruoge gi chak tim, Ezra. Yes, erokamano jobach mokwongo amoso jopur te kama giwinjowa an kaka Ezra gimaseneno. Lokruok achiel en mbolea machomiwa gi Dr. William Ruto nyokelo lokruok wayudo hile yo makare mak mani challenges manye nitie en ni kamiyo me bor mamiyo jopur tur ng'ato agi 500 transport koko ka mbolea kodok moae pod kocha dok na mbolea 5,000 kadhi nyime omiyo mano gima koro nego lakini ne wayudo niang' maber. Lokruok machielo manyo wasenene wach ka nyaka nie Sugar Act bi waneno wach mare gik manyicho miwa Sugar Act mak mani poko tim gi nyaka sani to gibeyo sawa eni katel moko riure ok dwan mondo wadhi kaka jopur niang' omiyo nyo waneno komiwa pesa mar 15% mano lokruok manye wanyalo kelo new varieties machiegi dweche 13 kata 14 kwae dweche 24 mosemiwa kech nyaka ne pur niang' chakre koro pesa ma oningo mi Obedo gi ng'ikruok matin gi Ezra, paro ni obiro duogo kendo wabiro dhi nyime kode. To chako wuoyo mochenya ahinya wacho ni e weche mag lokruok mag chike gin gima girwako ahinya kaka jopur. Kata kamano nitiere okenge moko machal ka pod gik moriwore kodgi. Ezra, inyalo dhi nyime gi miyowa gigo ma otende kod atamalo 15 kata 15% miwacho ni uketi kendo lokruoge mitime chike. Miwacho ni osenyiso gima nyalo kelo geno ne japur. Kata kamano nitiere jomoko ma pod oriwore ma ok nyal miyo chike gi chak tich e yo makare. Alright, wabiro duogo iye ka. To kapok aduogo iye ka, nitiere gima dwani mondo me bende wawachie. Nikech wapenjo ni tudruok mane manitiere kindu gi jopur gi wegi. Tiwacho ni jopur gi yawa manitiere sekta mar sukari. Ahinya to jobod osebedo kutudore yo makare. Mane momiyo kata mana keto e yor deso kembe mag sukari gi obedo mayot. John, sama utiyo e bwo kambi ma bende ne ng'iyo weche mag pur mag niang' alwora mag gwenge mag Yala Swamp kochande, tudruok e kind kambi mar ng'ato wuon gi jopur gi wegi ang'o gini munjo bed ni timo mondo mi kembe gi sama koro oket gi lwet ji gi wegi e yor kodesa moko koro ni gine lwet sirikal achiel kachiel to bed ni ma en gima inyalo wach ni gweth mobiro ni japur ma ok en hinyruok manyalo miyo japur pod biro ywak ni wuon kambi ni timo na gima ang'o ma nyaka tim? Gima ne watimo kata gima nyaka tim ne gin outgrowers outgrowers ma puro n kambi niang' ma oko kech ma Yala cha to pogre nikech puodho cha en ma jopiny to en eka mang'eny karibu eka 10,000 mano ma jopiny koro gima ne itimo ne iloso nigi puodho cha nikech en thidhia mana kaka wuoyo cha nyaka obed well drained koro waloso nigi puodho no mondo pigi cha wagol through drainages koro ginwang'o ka gipuro to puodho no onge pi mano namba achiel koro watimo ngi mano kaka ne watimo then kapok imiyo jopur wacho ni gipuro niang' nyaka iluongi bipuonjgi techniques ma puro niangi wadwa ni utim kama wadwa ni upur gi kama ulos kama then en mandate ma kambi no mondo omigi kodhi ma gidwa mondo gipidh omi jopur kodhi ma gidwa mondo gipidh kambi akwayo ni mondo kigiwe jopur dhi dwar kodhi kendgi kuma gidhi nikech mani biro bedo mixture kodhi ok bi bedo en gin uniform koro idhi kata ka en Kesref chon en Kesref sani awinjo no olokre Kesreti idhi Kesreti to iwuoyo kodgi to gimi kaka nende jatelo wacho ni irango environment no niang' man manyalo timo maber ka i-train farmers no on the good variety magi oripo gi pidh kanyo then ipuonjo gi kako ripo gilos kodhi gi
gipidhe nyaka chieng' magi weed control, disease control, eka bang'e gikelo ni kambi. Okay. Sama gikelo ni kambi ni nyaka ibed ready ma chulo gi maber. Okay. Kambi gi nyaka chul gi maber. Adiera okan japur niang' but farmers nyalo wuoyo maber sani ni chulo gi maber. But kirango joma puro niang', they are not living a good life. Kora kian pesa baginwange okony gi maber. But duaren kambi gi ochul gi on time, pesa kik lew, sawa. Then ochul gi maber. Adwaro no jotende sugar board. Uwe wach baby, ani winjo kiwacho no sani uchulo gi maber. But you look at the cost of production. Inyalo bedo ni chulo gi maber kotero niang'. But ne kopuro maber bonwango that quantity mano ripoteri cha. Then inichule achula kaka ichule. Chenwang ka japuro wang. Utiyo maybe ge siling 2,200 kaka japur moro wacho 2,000 guwie iloso tani achiel. To nwango less. Nwango ata 1,800. Let us talk the truth. Pur mang'eny nwango less than what they are producing. Unless system makodhi ni ubiro gumbolea gi soil fertility no mondo wares gi malo yaka gibro nwango maber. So kambegi opuonji jopur these farming techniques nikech extension officers tin oging'eny mi county go koro dagiwuothi jopur temo ka gipuonjo. Koro mandate ma kambegi bed gi extension officers. Okay. Mabende dhi puonjo joma supply gi niang' the way forward kako ripo gi pur kothe moripo gi pidh gi kila kitu mondo gi increase their productivity. Okay. So akwayo kambe mwan gogi mak lwet jopur kenyang. Apart from government gikony government mako lwet jopur mondo jopur bo produce kaka gi produce. Okay. Yes. Erokamano nya adwa ni mondo wadhi e yweyo ka wadugo ka wawuok e yweyo ni to abro yudo wach mowuok kuom wadoje sula machielo mar weche mag kelo sukari e pacho ka nikech en achiel kuom gima bende jopur osebedo ka ywak. Biro winjo ne wach mowuok kuom moko kuom jopur mawuok e gwenge mag Busia kaachiel kod Homa Bay mondo winjo ne to gin giwacho ang'o e weche gi pek mage magiyudo kaso dhi nyime kod twak makamano. Wadhi yweyo gi thuolo ni nyakwara mogi kik idhi mabor mae ni wacha an ka kod John Were kaachiel kod Rico Kola to kod Charles Atieng'a mabende nitiere studio maroma Kisumu bende riwruok kodwa kanyo nyakwara mogi kod Hezra Okoth ma en jakom mar riwruok mar jopur e Kenya mangima jopur mag niang' obro tudre kodwa bang'e matin kaluwore kod ng'ikruok mano wabedo godo oikore yo makare mondo bang' yweyo ni wadhi nyime kod twak ma en iwacha e Ramogi TV. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ragu gimarach kutimre ne pari, to an kayo ka bing'wono ni. Gik mang'eny osetimre ka, to nyaka sani in pudi dewo mana ngima mar pari ahinya. Nyakwa Ramogi, gin ji mane ogen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda e kidienje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gintiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafuargi. To higa 2021 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nano nakwonga igu kuogo kong'o.
Gigo romo nyaka jokuoyo ketna wanted gibiro nega sijinade to nano ankan kod polisi machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi Dalit Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar Gin Kanye. Kik bai. E gweng' ka gweng', e ot ka ot, nitie mich moro marito mondo nenre e piny. Anadil mana gi beats kende. Chwech lwedo mawuoyo e wi sigendni mag ogandawa. Mana kidi ma pink. Kidi ma pink. En mano a natural pink soapstone. En lek mok nyal lingang. Kuom tienge mang'eny, joma nigi lony osebedo e kindwa. Koro wasungogi kendo waketogi ayanga mondo girieny. Pok ma ingo, sunga marwa. Ng'at matimo gimoro ma unique yudo ni product minyiewo ni uwe peke yake ndo unakuwa nayo. Local talent should be supported because they make you something that is personal to you. Poko pogore, kod Sharon Ong'ao, tich ang'wen, sari okinyi, kik bai. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamithir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Erokamano Nyakwaramogi. Nang'isi ni yweyo chwaka kamano nikech mit mar sukari nyaka wawuoye Nyakwaramogi. To samoro bende onyalo bedo ma ok mit ahinya kaluwore kod gigo matimore e sekta. E thuolo ni adwa ni mondo mi adogane Migori kendo alosane gi Ezra. Ezra, ni nitiere weche moko mane pok itieko wacho mane dwa ni mondo mi itieki. Ahinya to ne gin weche mag nitiere jomoko mariwore chike moketi mag bero sekta mar sukari e pacho ka. Kaka japur kata jakom mar jopur e Kenya mangima, ang'o gini gin jomage mariwore mamono weche mag chikegi molos kod board gi jokanyo mamoko tiyo kaka dwarore? Eye kanyo gimomiyo wan gi ji mang'eny ma ok dwa ni Sugar Act mane Dr. William, the President of the Republic of Kenya, omiyowa odhi nyime. Gin cartel moko kelo sukari ka oko ka sama gichandwa kama to giyudo nafas mar kelo sukari e Kenya ka. And nitie joma bedo sponsors gi some millers moko mondo mi okaw joma ignorant kata joma riek to tere court mondo mak gini odhi nyime nyaka dhi election mabiro ma wan kaka jopur ok wadwar wach machalo kamano. Nyo Sugar Act nomiwa ni mondo wayier directors madhi e Kenya Sugar Board mondo release nwa gik mane president omiwa mabo kwamo nikech jomitero mondo mak bura e court. Omiyo wadwa ni kendo kanya wapoka Honorable Kagwe chako kao Sugar Act duoke parliament mondo koro yiero cha ene modhi appoint director madhi e board penjo wani to ere kako dhi ng'eni majapu to kare okay president be oningo kitimo yiero mabiro ni kik dhi yie yiero to appoint ti ang'o miyo Sugar Act ni ankae ma ji dundore wadag ni gino ningo giwe mondo jopur yier joma gidwaro nikech mane miyo kaka lore Sugar Act nomiwa ni ji abich ai region abich achiel to makore dwa yier kendo ka Sugar Act be pok otiyo
omako dho jopur nyaka sani, nyaka Western Region, nyaka Coast, nyaka Tana River. Wadwani jopur owe thuolo mondo yier ma wakwa wabunge mane parliament ka gino duogo kanyo giwit gino haraka nikech gine mana gikadhe. Ere rach ne ka Sogak pok otiyo, ere kamorach go. Omiyo jok manyo noket commissioners manyo osetimo moketo 85% mane odong' ni yiero ma kote mne ochung'. Joge chako golo oko ni gibedo co-opted, okel joma nyien to ng'enygi ame ministry ma ok jopur niang'. Ma midhiero momako jopur niang'. Machielo nitie 5% manjo omi jopur niang' mondo empower organization mondo atimne jopur gi magidwaro mondo adefend gi kendo giyud right margi ma bo kwamo nyaka kawuono. To pesa manyo osechok mar 40% cha chakre July 2024 osechok en billion of shilling. Honorable Chungo chako kawo gini golo gini lwet Kenya Sugar Board tere another gulu moro ma jopur kia. Jopur be onge kuro. Ebe wakwani billo ko bire parliament wabunge mawinjo asani ke election poko biro. Giwit bulwo pesa no kele Sugar rais no se gole commodity e afa mo kele Sugar Board. En rach mane do ng'ama dwa golo pesa ni e board ni. En gi lengo mane. E ang'o momiyo dwa tamo jopur yudo right margi e pesa ka. E pesa mar development motere gineni. Mano miwa Sugar. Mabe midhiero mwayudo ka. Machielo standard agreement. Agreement no kete regulation. Regulation ni poko ket matin. Wadwani ni angibeto tikawe gi sano under regulation ma anka Sugar Act. Pokwa neno. Omiyo gima waneno mkae ene ni angibeto gi kembe mnyobilo manyien tichulo gi 7 days. Mana tu apuoyo sawa. To gik manomiwa to poko timore. Bonus manomiwa rais mondo wakaw wesa no se yude. Waserito mwaon. Areas gik mawang'o iwa. Areas mano osechul jopur. Yes. Osemiwa pesa matin kaka jopur. Wayiego. To mano dong pok wayudo nyaka sa election be chiegni. Jomoko kwam kaka example kaka Sony kata kembe mamoko ji okwame factory no kaka giwuogo tamore tich be nosechunggi. Wadwani pesa go chulgi mondo jogo ae kambe dhio ma kembe be ng'eny ginyalo manyo tije ma ke gin gi experience. Kano osechungi to pesa koro ok migi nikech ang'o. Obed japur, obed jatich mabo kwamo ka. In suppliers bende nokelo material poko chul nyaka kawuono. Mago midhier ma koro mako tiendwa kaka jopur. Ma wakwa serikal mondo donje wachno ochulwa pesa mara moja. Kao kama to ke demonstration ne mabiro ke nyich wasewuoyo mwaseluongo jowa ni wadwa demonstrate Kenya mzima ke demonstration ma serikal winjo. Kota amedwa bul chungo everything ma gi court order. To court order be mabudho higni demonstration ne madwinje man kaka chairman ema pacha nitie. Machielo en bagas no ningo chulwa. By product. Koro committee nyicho miwa mamano be wagoyo kamano mar Ken Pricing Committee. Pogi donje gimiluong ni by product, bagas ni podi, ethanol podi, mondo wamed gi siling 5,500 e Ken Price masani. Mano onge. To wapoka komed bech niang, to sukari ma oko pore. Koro duoko gima ne japuro waro mbolea mano waro gi pesa cha. Enok ng'iye, japur koro lal ma onge kaka ginwang'. Machielo gik maricho no en yang wadan standard agreement ok wadwa nothoga ga sei kaka machon piny oselokore. Standard agreement Kenya Sugar Board ogol that form mondo sani nitie kembe mosegolo agreement ji sign blindly. An aseneno gi ok gimitnwa mor ma wan go ni Kenya Sugar Biteson osebiro kendo wamor kabisa ka jopur kech kot nyocha budho gi kese sawa. To gima nichendo to dhitiyo nade to Sugar Act pok obedo implemented. Mae gima dhiero waka. Kata pesa gi kumidhi goli e midwa tingo pesa ok ang'e ni dhi gol gi kanye. Under judiciary ka. Kech budget no kokela ok ang'e ni sani kuro kete but gise come out gisemiwa frontiers ma wadwa tiyogo wamor. Makmana wakwayo arbitration ka ni pesa lawyers osechando jopur ahinya. Koyal bura to pesa git bedo kata higni 2 ma japur tho wang' na wadwa ni changes obedie kalo gi Sugar Act ni kosego miya wad pesa japur mbima japur to pesa loyo mima loyo koro ndik chege 2 mondo japur obed gi kwe
ma be jopur se ywak na ma ol amba ne mano ok ber na chul jopur direct lo be direct ko se go kwan che ko ndikariyo gi milas mo puni obed affected mago gik ma waneno kaendi machandowa o pesa ma kefref nyogi se chako tich kendo wa proceed director wanomondi osetimo tek ni gin Kuria gin Kisii gin Siaya en gima lich ahinya pesa ni koro mokonwa kota wadwani mondo mi ogony pesa ma nyocha osechok gi chakre July 2024 nyaka kawuono is a lot of money wachung wabedo stuck mai wach maneno ariyo organization mi thuolo mondo ti kaka jopur noyierogi an kaka chairman atiyo voluntary since 2000 today tago kamano ne atiang no ose join wa kendo atiyo together mondo adi toge ole naropa smallholders working farmers what one wa be agreement mondo dik gigi mondo be clear mondo board of director obio clear this money mondo konjopu loans 40% midwa million wan gi proposal kaka jopu kech no waneno chandruok machon ang'amono japur ariyo kata dek ochung'ne ng'ama dwa kawo pesa ni moko chuni nyaka miye title deed pesa ni okel gi sirikal youth oningo okel gi tich onge Kenya ka youth moko min title deed miyo makoro kaka kata jaoda wuon pok amiyo title deed to puro niang eno the benefit kanade waketu gini ni gikelo regulation maber kata santi maber mamiyo ng'ato jirani chung'ni ni ka ochulo to jirani no nyalo kama kech gin machiegni to chief ogo sei wacho ru wach tato dino kodwa winjo kata man wachiwo chon ka pesa nolal million gi yuto tato dino nitie nyaka wachenj wach machalo kamano kai seche machalo kamano erokamano ahinya erokamano Ezra aparo ni weche ma Ezra wachogo jaduong' Okola iwinjo gi yo makare kendo kaka jabod inyalo duoko moko wuoyo weche mang'eny wacho ni pek bedo negi e weche mag chudo gik machalo kamago mochweyo chopo nyaka weche mag buche manitiere do wacho ni moko more nikech nitie lokruoge mosetim to moko bende lit negi nikech nitiere ywaruok mabet kapok gik manunjo bed ni lokruoge ge timo ochako tich ma kaka board inyalo wacho ni gino kenge mage moseketi chiwo nyaka loan miwacho ni dwaro guarantors gidwa ni mondo guarantors emobedi kar mondo ni chiwo title deed mari nie ka mondo mi ola gik machalo kamagi un board mang'iyo weche mag pur mag niang' ahinya jogo mabende neno ni supply madhi e kembe mag sukari obedo makare kendo giyudo sir mowinjore gi chike ma pacho ka ang'o matimore erokamano George koro gima dhi mbele en ni Sugar Act okelo ber mang'eny ne japur Sugar Act emokelo gimoluongo ni Sugar Development Fund en pesa monego bed ni ipoge nyadibich ndiere madhi loso nderni manie kuonde mipure niangi tibe madhi loso factory ma koponi kata kambi nigi ng'ikruok moro to ginyalo biro kawo hola kanyo to gimedo rieko e kambi mondo omed performance mar kambi odhi mbele nitiere be mitiyogo mana e weche mag jiwo puro niang' koro to nitie mabe dhine groups mag jopur mana wacho ni wadani mondo walos motegno ka koro gisani gimose geng'o mondo dhi mbele maber en weche do nikech yudo kaka pesa no biro machako choke kamoro kanyo Ezra kowacho maber pesa ni 2024 ne pod noane aguch manywanda mar 2024 July mowacho no pesa no chakore higa mokalo August 2025 August teni koro odhi higa nyaka ne chak choke koro pesa ni kani choke pesa ni nie chik kaka ipoge nie chik onge gima ng'ato nyalo time nikech en e Sugar Act to Sugar Act sama ng'ato osechwalo wach motere do ma do chungo pogo pesa ni koro ingeni gima board nyalo timo onge wambe ko ing'e lweto moko koro wan jiwo mana stakeholders mago kiger do ahinya nitie gik moko ji nyalo bedo piny ma ji wachi ma ji winjre ma kendo pesa ni koro pogi apoga mondo dhi ne jo kako nego beno dhi to ni samo dhi do to en pesa moko ni ne kanyo ok nyal ti kode ok wanyal miye jo groups mag farmers monego be kako bonego beno wachiwe koro mage gik mosekelo ng'ikruok e implementation mag the act kama Ezra wacho no alright to ntiere geno wan gi geno e weche do nikech burano dhi mbele
pok oda uwe mang'eny nikech be ka gima ne doho konego bed ni ilose mang'eny ahinya, but wan gigeno ni koselosore to gigo bodhi adhiya ka chik odwaro. Ere kaka udwa engage gi jopur gi mondo kata mana buok ma gibuogo ni samoro ginyalo dhi ng'anyo ka poni gigi ok otimore mapiyo, kik chop kanyo, nikech ma mokwongo biro kelo pek e sekta? Gima wadhi timo en ni gima seche moko kelo mage en lack of information. Seche ma japur ng'e ni koro paro ni gini en mar jo Kenya Sugar Board ema ok dwa chiwo pesa ni. To pesa madhi ne japur kata mana sani mane ni ne case no onge doho. Japur kano biro to assessment nyaka timre. Ng'e ni nitiere chike mabe tayo weche mag hola gi. Koro nikech gima notimore gi Sugar Board mokalo cha, hola ne nichiwe. To seche moko iyudo ka jomoko ne chiwe gi kaka Ezra ne jiwono ni mondo wachiwe ng'ato dhi to chung' ne nyawadgi. Mano nokelo achiedh nade mang'eny e weche mag tayo aguch pesa ni. Koro miyo sani ne watiyo gi rieko kata ma jobank gitiyogo. Seche mibiro kawo loan nyaka ng'e ni to loan medwa kawo ni kaka an kabiro adwaro $1.5 million. Nyaka ng'e to baromo. Ang'o ma adwaro kawo loan adwa timo? Ka an gi puodho no be nyalo golo niang' manyalo chulo loan ni. Koro mago gik mwang'iyo. Title deed onge ng'ama osekwa ng'ato. Onge ng'ama dwaro title deed. Gima wang'iyo en ni to be in gi teko kata gi teko ma chulo loan mikawo ni. To koro seche ming'iye to lopi rom nade, niang' mipuro no rom nade, nikech en loan en mana mar puro niang'. To nyaka waket chenro mang'eny ne loan ni sami kawe, inyalo kawe to in idonjo kode kata ohala mar matatu. Kata in kawo loan mar puro niang', donjo kode gima chielo. Koro magi gin gik ma nyaka wageng' mwang'i to be japur adieri. Koro magi gik moketo masasa ma burano jogo osegole doho oko. To bo madhi mbele ka chik dwaro. Okay. Alright, adwa ni mondo mi wawinjane paro moko. Nyaka gie sani kapok adhi John ngene kachiel kod Atiang'a ng'e ni in bende ikori mar mondo mi miwa pachi ewi lokruoge gi mitimo kachiel kod ber ma medo neno mondo jopur obed gi ng'eyo ni magi kama ji osechopo gie sani gi dongruok madhi nyime e sekta mar niang'. Nyaka gie sani Eric Okola king'iyo sani nonro ma wan godo en ni kaka nasewacho motelo ni medruok sukari miloso e pacho ka oseidhi malo kuok tan 285,418 nyaka 348,143 kaluwore kod nonro matim kod National Bureau of Statistics ma bende yango weche mag mwandu ma pacho ka to ahinya sekta mar pur mar niang'. Kopogore kod mano bende iwacho ni weche mag niang' ma igolo e puothe kitere kembe oseidho malo kuok tan 3.1 nyaka tan 3.9. To bende chudo ne jopur owuok e dweche 9 mane girite cha nyaka sani jumbe 2 kendo jomoko wacho ni gichulo kata mane ndalo 7. Nyiso ni ma en okang' ma koro japur yudo godo yuto mapiyo piyo. William Ruto bende ne okawo okang' mar wito kata writing off ng'ado gope mane jopur nigo mar bilion 150 kendo bende nengo mar mbolea mano wasewacho chien bende oduok piny kuwuok $7,000 kuom bag nyaka $2,500 manyiso ni ne odwa ni mondo sekta ni oidh malo. To bende aparo ni mae momiyo kwan sukari migolo e pacho ka oidho malo kaachiel kod nienge ma bende jopiny tero e kembe bende oidho malo. Penjo in iwuon king'iyo sekta ni sani Kenya nyalo bedo nade e weche mag production e weche mag sukari ka chop giko higa ni mar 2026? George, gisani mana kana wacho gisani sekta mar sukari dhi maber zaidi kata dwe mokalo. Koro kwa uwe statistics dwe mokalo nowa golo sukari tan 90,000 mapok nogolore nyaka sekta ina chakre. Makoro wan gi geno ni e dweche 5 mabiro sekta mar sukari biro koro chako kawo sukari kendo tero e chirni maoko. Mamano kama wang'iyo mana kata kama jatend piny nowacho ni kendo nowacho mana gi jasama ne chulo bonus ma omiyacha ni higni 2 mabiro nyaka koro Kenya bed manyalo kawo sukari matere chirni maoko. To mano wan gi geno nikech gini statistics nyiso ni nikech gima chamo en Kenya ka en gimoro tan 80 kanyo e dwe ka dwe jo Kenya. Koro kimedo gite e higa to medo ka moko chon cha ne deficit moro wuok. To koro gisane mokoro wan gi excess bar 10,000 tons already e dwe mokalo. Koro wan gi geno ni the next 5 months wan ka dier ni sukari wadhi tere chirni maoko e kuonde ma rem mar sukari nitie. Kendo ma dhi medo yuto sana ne japur. Sama koro sukari dhi oko iuse bei maber dhi yuto mar japur dhi mbele. Okay. Sami wacho ni Kenya nigi geno mar tero sukari oko. Nitiere jopiny mawuoyo, nitiere joma wuoyo kowuok Busia
madwani mondo wawinja ne to jopur ma Busia wachang'o. Ka opogore kod jopur ma Busia go bende wabiro ng'iyo ni to jo Homa Bay wachang'o ewi wechegi. Wachaka nigi Homa Bay kaso wadhi Busia nikech magi ng'iyo hie lokruoge matimore sekta mar pur niang' kaachiel kod sekta mar sukari. Winja ni jo Homa Bay wachang'o gi sani. An Austin Ouma, japur mawuok Ndhiwa sub-county mayudore Southern Nyanza part. Wan kaka jopur wahinyore kabisa. Namba achiel, ok wayud chudo sama kare. Nikech ang'owa, nikech sukari ng'eny ma industry ma wan go ok nyal uso. Uso mar sukari okethore nikech sukeche donjo koa oko mang'eny makoro market obedo flooded, ya market opong' gi sukari mamoko makoro magwa ok nyal usi. Ma hinyowa kaka jopur nikech wasewacho ni ok wayud payment e yo makare. Ne wang'iyo kichulowa juma ka juma mowagogo kwan tero nyithindo e skul, weche mag thieth, gik moko kata ngima mar dhano kaka magwa ma jopur nikech wan ngimawa entirely depend e purwa. To magi te obedo affected maduong' nikech sukari ma oko madonjo e Kenya ka mamiyo sukeche wa mo produce locally ok nyal usore. Wakwayo sirikal mondo donjere matut e wachni. Wakwayo leaders magwa mane wayiero, especially a southern region, giwe ling ka raia inyore, giwe ling ka raia inyore ni e puothegi. Kamano pur tiang' tek, kendo jopiny inyore ka gisafe e puothegi, to ka tiang' oseikore to ni koro ok nyal konygi. Wawacho ne elected leaders magwa ni giwe ling. To ka gimedo ling, to wan bende wabiro wuok oko kaka jopur tiang', kendo kwa biling. Wawacho ne Kalori Omondi oter gini e parliament araka iwezekanavyo mondo jok makelo sukari kuwuok oko gi ochungi mara moja. Ok wan gi mor nikech kata king'iyo tiang' mosechiek cha nonego bed ni osebete. Man gadier ni japur mane ne japur ma wuon niang'no noketo niang'ni mondo kiny nyithindo dhi sikul, to kawuono tiengegi moko tuo, moko bende pochas mag nguru biro to kawo, to janguru kokawo tiangi to chuli mos mos. Gimidhi yudo malong'o e tiang' manyiloso timore nade? Onge. Omiyo wane wakwayo wawuok oko kaka jopur mane Southern Nyanza region, wan from Sukari Industries. Wadwaro ni wach ma owuok mar kelo sukari ka oko sirikal ochungu mara moja. Wasebedo gi shida nyaka nyocha cheap imported sugar donje Kenya ka. Iyudo ka sani jowero weyo locally produced sugar gidhi e cheap imported sugar nikech gidhi wero gi bei mayot ti use the same price. Odhi wero gi $5, ng'ani to wero gi $10. Gi use the same price sani any supermarket. Ndhipwa ka e local ka sugar is 150 per kg. Kaka giware cheaper. Koro miyo sukari industry all the store are full. Gini o create insecurity. Sama koro nyithindo leo ni dala, jonyuol ok chiem, nyithindo ok dhi kate colleges, ma oseinyowa masani ji dwa divert wuok dwa we puro tiang'. To gidwa we nade? Ka tiang' ipuro for budhe puodho ok inyal dhi wang'e, ok inyal dhi pudhe, ma wadhi timo nang'o? Ok ochalo oduma matieko 3 months. Sani ikaw puothe ni te ikete tiang'. Ibeto ichudo after 1 month. Livelihood dwa dhi nade? Nekoromogi mago jopiny mawuok Homa Bay ahinya to e sub county man Ndhiwa magin jopur niang'. Kopogore kod mano wadhi ane kendo Busia mondo winjo ni to jo Busia to wachang'o kotende kod weche mag pur mar niang' to kod sukari mawuok e pinje maoko kadonjo e pacho ka e lokruoge matimore e sekta mar niang'. Hata unaponiona hivi nafikiria kung'oa miwa maana zimesimama kwa shamba.
kampuni jakuwa able kunilipa on time. Now you can't work without money. Kila step inahitaji pesa. Niko na ekari over 80 na nafikiria kuingoa, nianze kurudi kwa mahindi na maharagwe. Na kama county ya Busia, factory imeandika vijana wetu, imeandika familia, sisi kama familia ya Busia we rely on this factory, na ikifungwa ni shida, tabidi tufungwe. Hata sisi tutawaunga mkono wafunge, maana miwa itakuwa imekaukia kwa shamba. Tukiruhusu sukari kutoka nje kuja kuangamiza soko ya Kenya, nafikiria hiyo si vizuri, na naomba wa Kenya, hii sukari imeletwa nje ni sukari ambayo ni sukari ambayo ni haramu. Watu wanapata permits ya kuimport sukari wapi? Mtu mmoja hivi karibuni, kuna kampuni ambayo inatakana itengeneze, inunue miwa kwa wakulima na itengeneze sukari, na hiyo sukari tuuzie watu wa Kenya. Bei ya sukari iko chini kabisa kwa sababu ile mangedo ambayo inatoka kwa jirani hapa. Sasa naona tukiendelea namna hiyo, sisi wakulima wa miwa tutaathirika kiwango ambacho hatuwezi hata kupata chakula. Sasa hii hali ikiendelea hivi, kama serikali yetu tusaidia, tutaandamana ili serikali isikie kilio chetu, na isiposikia kilio chetu itabidi sasa tushift kutoka kupanda miwa tuende kupanda mahindi tusaidie watoto wetu. Haya, were kachiel kod Eric winjo kaka jopur niang' ywak ka giwacho ni niang' kata sukari mawuok e pinje maoko en achiel kuom gigo mamiyo giyudo thirno kachiel kod pek, kendo wechegi nitiere piem maduong' ahinya e kind sukari gi. Ang'o ma nyaka tim? Maendi abro duogo kata gatiang' atiang' mondo nyiswa ni to ang'o ma nyaka tim. Abro duogo mondo wawuo kod bende Ezra mondo nyiswa ni ang'o ma nyaka tim. Gin giwegi kaka jo pur mag niang', ang'o gini ma nyaka tim? Were kaka jalony e weche mag pur ka ang'o ma nyaka tim e sekta mar sukari ma pacho ka mondo piny Kenya obed gi piem malong'o gi golo sukari moromo manyalo piem kod mago ma wuok e piny libamba ma Uganda kachiel kod pinje mamoko. Bende Eric ang' ninyiso to gin kit sukari mag hie ma jopur gi ywak ni piem kod ma Kenya ka standard margi, diponi gin ma standard margi ni pinye momiyo gikelo gi kayo mayot koso gin machalo nade, mondo wang'e kik jopur dhi adhiya gi weche mag awinjo manyalo miyo samoro ng'ama ne dwa donjo e sekta mar pur niang' chunye gore nikech oparo ni nitiere tipo moro kata mudho moro manyalo chopo mbele ne sama ochako pur ma niang'. Wadhi ane yweyo en saa 6:30 mar odiechieng' ka waduogo to wadhi nyime kod twak mar iwacha wacha. Wang'iyo sekta mar sukari. Sekta mar sukari ringo nade nyakora mogi, mane penjo maduong' ma wan godo, kendo wayudo duoko margi kowuok kuom jokanyo mopogore opogore ma gin gi lony e weche mag nonro kachiel kod bende apise ma gimako miyo gi thuolo mar chiwo duoko makare ne japur e sekta ni. Kik dhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Nduma osemiyowa chiemo. Mano first thing. En gima inyalo madh go chai. Mar ariyo, nduma osemiyowa pesa. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo nyaka mga juang' en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge mari oloyo marakwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o morindo yo jogo nyanya penjo. Hera mit, olit kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka wakelo ni kamane. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalies to kapok wakelo ngolo. Wapuonjwa ni timo Ma en Macnan. Ee Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako.
Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial *811*404# to get Mungu as your skiza tune. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Erokamano nyakora mogi kuom medo ketera mogi TV. Adani mondo adhiane Kisumu kuom tiang' mondo en bene wacho ni gima jopur mandhiwa kaachiel kod jopur mawuok Busia wacho. Un kaka jogo mang'iyo mwandu motenre kod weche mag sukari. Tiang'. Gik mowachi gi ahinya to sukari mawuok e pinje maoko kabire piny Kenya ka. En gima buogo uko no ka oketo kenge ma dhi neno ni ma en gima koro losi kendo piny Kenya dhi bedo gi nyalo mar loso sukari moromo dwaro mar chiro mapacho ka. George Bati erokamano. Aotra mwacho kama kapok adhi wach mar kelo sukari maoko. Mana kaka director wacho ni sirkal notiyo matek mo write off gowi machopo 150 billion. E sama wuoyo kodi ni an gi jopur maga ma members ga ma kuma Ezra Hai Masoni poko chul gop jopur about 360 million. Zoya Sugar poko chul jopur about 317 million. But the president no wacho ni gowi go bedo written off. So on behalf of jopur go duto poda wacho ni gowi go podwa pursue mondo gibed written off. Nikech kidhi Sony to management ma Sony sani koni ni en Sony 2025. Kidhi Zoya Sugar bi koni ni en Zoya 2025. But the government remain jogi are agencies of the government. So anatemo wacho kaka jatend jopur ni gowi mag jopur manodong wadhiro matek nyaka chulgi. Jotich mane kambe gi bendo kwamo nyaka chulgi mondo ka giya. Nya neno kata ka Moroni Sugar ogolo circular madwani mondo jotich odare ute gigo kendo ka ogidar godiochieng' ma giketo no tidhi gol gi e udi. Mago aparo ni watemo mitigate gi sirkal kik chop atwa machalo kamano. But ana tiang' kuongo wacho niya mokuongo mondo wabed net producer of sugar, not net importer of sugar. Achiel kuom area ma important mo waweyo manyaka wa address and the component mar irrigation. One called the proposed Soin Koru Dam mapod en achiel kuom migawo maduong' manonego bedni improve production mar niang' in the entire Nyando sugar belt. To waneno ka nyaka nyocha sirkal William Ruto chaki that project has stalled. Pod watemo pursue ni en achiel kuom one area. Rain fed sugar cane ok nyal rely on. Sani kineno gima timore Kitale, kineno gima timore nyaka Trans Nzoia, bando tho maratari, bando tho e kore ka bando chiegni chiek because of reliance on rain fed. So aparo ni our sugar directorate at the government must emphasize the other component of irrigation. Mondo wabed sugar net producer as opposed to import. Mara ariyo, kaduogo kamatemo wacho ni involvement mag farmers okosebedo. Wan kata gima Ezra ne wacho ni sugar arbitration. Sugar arbitration en achiel kuom gigo mane wakwayo. By the way, manyocha gibed appointed, there is no farmer representative in that arbitration. Wan gi jopur mosomo man gi all that requirement. So maga achiel kuom gigo maduoko wa piny. Wadwaro representations mag farmers in those process. Issues mag do okadwa wuoye e studio ka, baran kaka tiang' kata nyoro nyane gwenge mag Busia, Kakamega, katemo negotiate gi jogo motero cases e do
mondo wawuo ber wuoyo mondo wa sort out these matters out of court to kwa continue gi gigi to weche gi biro makowa ma ok waketo board by 2027 ten election nearing period we are not ready to go that direction katieko kanyo tawacho ni gima ne Ezra wacho watemo cartels ma tiyo gi jomoko mondo otimang'owa oter cases e do at the same time kaka jatend jopur wadagi okang' mamalo any proposed amendment mar golo sugar development levy tiwacho ni tere ADC nigi history of failures across the board machemelil ADC is the majority shareholder kibiro Moroni Sugar Company ADC was the biggest shareholder all of them no dhi nyaka anda ma Moroni obedo under receivership chemelil obedo gi problem ma jopur ok chul gope inche ng'eny and the government ma William Ruto came in motimang'owa right off gopegi so okwadog chien kendo ma en warning to our sitting MPs ago erokamano ne Mheshimiwa Ruth Odinga mane agriculture committee mosebedo ka engage kodwa kendo by next week wadhi rado gi committee mar agriculture mondo one thing ni wadagi golo component mar sugar development levy ni dwa tero kamoro namba 2 king'iyo gino gi ran concordantly sama gitero wa e doho kocha to gitero proposal matimang'owa Kimani Chungwa ae gode mag milima kucho gin sirkal oserach negi off gope mag coffee mag tea mang'eny kabisa to kuchopo mar niang' kae kanyo koro wachako pick up mondo wabed gi pesa to run the sugar sector koro Imani Chungwa ma majority leader moko nyal timo gino is the leader of the government business oko nyal timo gino without the consent of sirkal so ka wachichi ni to sirkani owuondo wagi koni to dwamo wagi koni omiyo wan kaka jopuniang' wadagi in totality ni sugar development levy ok gol e sugar board ni tero kamoro ma number 1 to Emmanuel Wangwe mane ne proposal mar the sugar bill to an act bende sani chakitiyo gi wagogi wakoche moko to make an amendment mondo gi replace close mar election mar sugar growers to an appointment mago gin gik mwadagi kendo wakowa bunge watend kik donje mano aduogo e machielo mane wantiere mwawuoyo about payments mag farmers ana wuon nyocha Busia area last week Busia sugar nigi gop jopur from dwe mar 5 nyaka dwe mar 6 pogi chulo dwe mar 7 rumo sani so akwa Eric mane sugar board kanyo as a staff ni wase kambe gite ose comply chulo japur by 7 days sama wuoyo kodi ni Busia sugar pod nigi gop japur dwe mar 5 dwe mar 6 kitieko dwe mar 7 ni dwe cha 3 mano to piny mane wadwaro the implementation mother regulation nikech the act koki reinforce gi regulation pod onge gimitimo onge close mibiro tere ge do so mana wacho na dagi mugik en wach ma sugar import wan kod kambe mang'eny sani mosebiro in place wan gi factory 15 area of cane bende medore what is the purpose mar importing the sugar wantiere gi gima niluongo ni multi agency makane wago koko higa mokadho through office mar PS Raymond negi constitute multi emergency manoting'o all these other team mane miyo ni to sukari gi akanye nikech kicheko record mar KRA to bro nyisi ni that amount of sukari ok import but there's what is called the sugar smuggling opek Busia kae sukari madonja kanyo then nitie sukari moro bende mukel in the tag mar industrial sugar to kiko bedo tracked well to end up in the supermarket to en sukari ma is fit for consumption ma Kenya Bureau of Standard bende we can fix ni are not doing their duty ka sukari no kele en meliki adi to destination en nyaka ne obed industrial sugar ochope industry refinery mondo utikore to that purpose but wawacho ni beche niang' ok nyal biro medo dok piny awacho na sebede pricing committee gimiluongo ni cost of production there is no way minyalo wacho godo niya the ex factory price is being determined by the miller mane gima okung'eka asebede pricing committee ex factory price is being determined by the miller the same miller niendi ka traders osekelo sukari mo import mo smuggle at a cheaper price there is no way mother miller will sell the locally produced sugar kaka jodhiwane wacho cha so en jukumu magwa gi all the government agencies to make sure ni giloro gimiluongo ni sugar smuggling nikech record mar KRA wacho ni there is not that much of sugar but in the market the reality is there so ana wacho ni we need mondo wawuoguru oko te to border point kae the smuggling pek moloyo
the imported sugar which is on record. Eric Okola. Atiang olose weche ma dito. Wacho wach mar chudo magope. To kapok wadhi chudo magope go, wabro bire bang'e matin. Wang'e wach mar sukari mikele pachoka. Na penjo ni gin tieng' mage, gin mage. Nikech japiny nigi luoro, japur nigi luoro. Erokamano George, awinjo gima jo piny owacho, gima jopur owacho, joma be gi jobusia. Kendo adwa wacho ni joma wuoyo ma be mago jodalawa. Aneno Nick Ndiga, aneno Jojo Willy, aneno Gara Goche, mago jodalawa. An owuon an japur niang', kendo niang' ne gima support livelihood. Chiemo matinende ji yudo mana koa e pur mar niang' no, kata ndhipwa kocha. Koro gima da timo en ni adana nyisgi kaka achiel kuomgi kapok abede board an japur. Gima dhi mbele ni ntiere ywak mantie e delay mag payment go. To sukari mawachore no oko ni en sukari mobiro ma iloso godo. Wan gi sukari ting' ariyo. Wan gi table sugar, sukari mwamadho ni mitiyo go e tedo chai ni. Wan gi moro biluongo ni white refined sugar. White refined sugar ni ne onge factory mane lose dala ka. E factories 17 matiyo onge factory mane lose, lakini nitiere achiel mano oseketo masinde mag loso white refined sugar. White refined sugar ni itiyo kode kaka e loso soda. Coca-Cola tiyo kode e loso soda. En sukari molos ma processing mar timore maber kabisa. Kendo kining'iye to orachar. Koro sukari ni itiyo kode e loso yedhe, pharmaceuticals loso kode yedhe. Jo biscuits gi sweets gi betiyo kode e loso sweets. En sukari mosebedo kwa omoga oko. Every year wow 160,000 metric tons white refined sugar for industrial use. Koro sukari ni waneno ni ongitende mondo waom sukari ni oko to ntiere masin moselos dala kama nyalo loso sukari ni. Omiyo koro sukari miwinjo Atiang' wacho no gi jopur mamoko ywago no kata jobusia wacho no. En sukari mobiro tidhi ti kode loso white refined sugar ma idhi lose Kibos. Sukari ni ntiere multi agency mang'iyo kata kako move kako wuok e port gisama wuoye ni 29% mar sukari ni mosechopo Kibos. Gimoro ka 31% ni inland container depot ma Nairobi ka. Mairite gi police ntiere officers mag jo Kenya Sugar Board ni kanyo ma sukari no ok nyal wuok. Sukari no ken sukari manyalo dhi e chiro, minyalo tigo e chiro. En sukari manyaka obed refined. To ntiere market gap ma sukari ni dhi fail. Ok en sukari ma compete gi sukari miloso dala ka. Koro menya gima atemo asho jopur ne ni kik chuny gi gore. Onge sama japur niang' osebede gi geno malo sani. Ter mane magi gik ma seche moko yudo ka seche moko delay bedo gin isolated cases. Kichudo ka gin owuon gi confirm ni kata mana Atiang' owacho ni kuonde moko ichude gi dala biriyo. So ni bang' dala biriyo ichude. To cases moko bedo ka especially sama ne factory odhi e maintenance. Koro ka factory duogo yudo ka mondo pick mo yud momentum ma chudo ka no dhi mbele cha. Kawo kata muda moro mar jumbe moko matin kata dwe moro achiel. Mage gik miyudo ka sema kotimore. To case mar Busia to already ntiere joma officers mosewuok e board mosedhi ground mong'e to en ang'o nikech adieri little ka japur osepuro niang' morito dweche 18 koro niang' osegik sabete to iyudo ka ng'ikruok moko bedo kar beto ka. Mage gin gik ma waloso na nyisi ni wuoth chakore go kang' achiel. Ok wanyal chako ni board wan mana gi dweche 17 nyaka nwaduogi. Ok wanyal chako ni to gimoro amora en 100% good. Nyaka okang' nyaka kaka mos. To gisani bero seneno. Kendo kata mana jopur makana nyisi motelo jopur nitie mang'eny ma neno ber ichulo gi sa. Jondhiyo mago jodalawa kendo a feel gimowacho but gima da nyiso wen ni sukari mono biro ke ok compete gi sukari miloso e iye ka. Kendo sukari no ok nyal mono factories tu nikech factories giuso sukari pile sani giuso ne wholesalers gi. Koro sukari mobiro ni pok odonje chiro. En sukari ma police marite. Lori kowuok e port obiro gi police nyaka inland container depot ma Nairobi ka matere nyaka Kibos. En sukari milos mana kana sawacha white refined sugar. Ma kata na kwa kelo sukari no pod nwadhi import. Koro mana ka yudo Kenya seche moko import roti dhi bedo process kata Iran. Koro ma wacho ni wa import raw sugar ni mondo wa pilot. Enana gimitemo mar kojolo. Ok ni mae koro barabara mwadwa kao. Enana gir kojolo. Sama koro wapodwa medo jiwo pur mar niang' mondo koro sukari ni oyudre makata ma inyalo los godo white refined nitie. But enana gima kojolo ma ok apara kendo en gima dhi timore kendo. Okay. Enana mar
testing masin mano se gur kibos mar loso white Evan sugar no. Eric, ang'o momiyo pod jopur ywak ni ikelo sukari mang'eny mo wawere gi mar mikelo mar timo tije mamoko gi sukari mawuok e pinje maoko. Dipo ni Kenya wigi capacity mar loso sukari moromo kata mar golo sukari moromo manyalo meet market kata dwaro mar chiro mar pacho. Gima timore ng'eni chiro wan gi trade blocks wan under COMESA, wan under East African Community. Gigi chiro gi gi chike. Kuri ng'eni unok dwach ni udwa ni uter gimoro kata udwa ni us tong' Uganda to un kamaru wiro to udwa ni ugeng'. Koro ntiere sukari matin ma pod nyalo biro through these borders. Gi trade treaties ma wan go gi jogi. COMESA wan gi East African Community. Koro gigi bedo govern ok en gimoro ma jo Kenya manyalo buko kata wach ni kawuono onge sukari ma Uganda kata achiel. Nyaka wa negotiate kodgi nikech en trade network. Ntiere nitie gik ma uso Uganda, nitie gik ma be Uganda uso ka. But ginsani anya wacho ni chiro mar sukari ineno nikech chiro marwa ni waluongo ni premium market. Emo ineno ka jomoko dwa nokel to gisani to chike waseketo mondo ikel sukari ka actually kelo sukari dala ka sani en expensive moloyo ka en chon nikech excess duty michoko kanyo, nitie levy ma be ichoko kanyo. Koro by the time sukari donjo e chiro ka beche ng'alo molo kata bech sukari molos ka makoro onge ohala ma ng'ato dhi yudo. Right. Mana kaka jopur ywak samoro Milas bende nyalo bet ni ywak ni chike moketi bende un gi mise ma oketo chike makare mag neno ni joma dwa bedo timo investment mar medo capacity mar production e Kenya ka obedo gi thuolo mar timo mano. Nitiere lwasi waselos ng'eni wan kaka wan board wadane mondo walos mana lwasi mar go ohala gi keto mwandu e sekta mar sukari. To mano en gima osetimore kendo king'iyo kata mana the last 1 year iyudo ka nitiere kembe adek mabiro. Nitiere Angata Transmara biro, nitie Soit Transmara biro, nitie moko adek moko be iloso Mombasa. Mago gik matimore nikech lwasi ma jo Kenya Sugar Board oloso gi sirikal mamalo. Ma anyalo wacho ni gisani to keto mwandu e sekta mar sukari osedhi nyime kabisa nikech nitie nyaka jok maketo masinde mag loso ethanol kata tiyo gi molasses o kata sukari kende. Nitie be kese gi nitie joma expand capacities mag gi kendo watemo kendo build capacities mag jopur be mondo ging'e gima dhi mbele. Nikech sama ging'e gima dhi mbele to koro ing'e yot bedo nikech ok gi work out of misinformation mantiere. Right. Erokamano were jalony e weche mag pur ise tiyo kod kambi kata timo nonro gi kambi maloso sukari e pachoka kata mo ng'iyo weche mag pur manie e pachoka. Ang'o minyalo wacho ni nyalo bedo pek eno ni Kenya bedo kod sukari moromo manyalo bende koro nyiso ni Kenya is an exporter o ka consumer ma sukari mamoko wuok oko to bire kata mana miwacho ma winjo bende loso godo mwandu mamoko gi bende wuok e pachoka kendo nyalo tere pinje maoko malibamba nikech Kenya wacho ni en economy maduong' ahinya yuto mare ni mala ahinya kopim kod yuto mag pinje mamoko manitiere alwora mar Afrika ma ugwe ka. Erokamano George. Problem one go is sector mar sukari mar Kenya ne sector mar sukari mar Kenya bedo controlled very few individuals or companies. I'm sorry to say in Western and Nyanza au kilungo nyinga Kembego obedo controlled with 2 people. Okidwana luongo but it's okay I could be luongo. That is very dangerous. Niji yo kende ma control Western gi Nyanza. Iwach sugar production weekend go kila kitu. Koro gima akwayo Kenya kata jotendwa ma Nyanza oyie mondo investors moko bendo bi in this sector. Kech puothe wan go moromo. Kech ka waneno nkoro the two people kata the two individuals who control kambi, is it not dangerous, George? And that's the truth. Katago kidwana luong nyingi kamano. But dwaro nkoro wa luong joma ng'eny odonji sector. Okay? Nitie joma ng'eny madwaro biro invest sugar industry. To wan puothe mang'eny Nyanza ka ma wanyalo gere these sugar industries. Kirango karo kaka jopur ma ywak Busiano. Kambi ma Busiano niang' mirego kanyo wuok Nyanza e thidhia mayala ka. Inwang' ka niang' wuok Yala itero kure Busia.
to jobusia ka ben gi nyang to ginyiewo. That's a very dangerous trade. Koro Nyanza kani kota Western wa yie mondo investors moko bendo bi mondo riwre gi kambi minano mang'enyo go kaka wacho ni bedo control very few people. Let us have more people to invest. Kose mane jopur luongo ni cartels ka. Cartels gontie. Gi mago cartel ma gidwa kambi yote mondo bi Kenya ka. Let us talk the truth, okay? Kaka kambi mondo dhi biro to gigoyo. Kaka kambi mondo dhi biro neno kaka gigoyo nikech gimakore. Kata kwa tamre ni onge importation ma sugar. There is. Okay? Government nyalo temo tetea, but at least there is some spillage. Mawok wonde mamoko ka biro nikech they are cheap. Kidhi Sudan, production ma sugar, Southern Sudan go Sudan is very cheap. So kinyalo wacho nano onge sukar ma spill from Sudan ka biro Kenya. There is at a cheap price. And then we cannot control it. Nikech traders will be very funny. So let us add more investors into this sugar industry. I've given me example. Atemo ga woi gini pile. We just Siaya as a county. Irwa what sugar cane. To Siaya as a county onge system mass sugar cane production kabisa. Ukanyalo wacho ntie kambi Siaya madung maloso sugar. And that is it has a potential mar pidho sugar kendo rego sugar mare mok Siaka. Then what do we do? Koro kaka Siaya kaka Thiaka cha maniluongo Dominion Farms chon. Nitie investor moyie biro kanyo. Nitie investor mantie sani and part of these families ma achoni mo control sugar Western Kenya. Koro ndaki okodwa ukacha tonge gimotimo kacha. Kacha en bungu. Why can't we allow another investor to come there or big other ideas? Kecha winjo ka jatelo moro wuoyo jatelo cho iluonge nga. Mwawugo sana. Atiang, yes. Atiang wachon kik wategemea rain fed production kende. Yes. To Kenya sani tegemea rain fed was sugar industry. To yala swamp kacha ginyalo timo irrigation. Bwana mantie kanyono sani. En gupi kanyo en gi kila kitu monyalo timo irrigation. Is not doing it. Investor moro madwa biro sani mwatemo ga goran pile iramugi kamondo bicha. Anyalo luongo nyinge. Kusema no begi kaluongo nyinge. Investor no. Right. Calvin. Bagas manen kanyo chon. En ko technology matum irrigation. Notum irrigation ni mchele. Okay? Bu mchele notimo maber. Why can't we allow such an investor to come in? Or the kaka yala kanyo tim irrigation. Yala is 19,000 acres. If we can just do like 10,000 acres money and bua punya ka jopur kake pile. Then we'll get factory kanyo. We'll add another factory in Nyanza. Obiro investors nikech apani erigine ntiere kod lwasi ma kaka cheke tiyo kata mag ang'o gini miparo ni winjo bed ne ka ng'ato nikech timo research timo nonro e wechegi investor madwa biro nyaka bed ni gin ang'o gini mong'eyo manyalo konyo jiwo malo production kisa moro ng'a investor moro bende nyalo biro tembe koro chako tugo ge jopur kaka mamako ge odonje wacho no donje group kweth mag jok ma wacho isa wacho sare ni dio jopur kendo miyo weche mag sukari bedo mapek. Investor mabiro number 1 nyaka bed obiro konyo jopiny kech kaka yala kanyo en community land koro biro oyie ndiko jika ingen sector no kibiro kiwacho ni puro ni ankende it will not employ so many people koro nyaki add value koro biro factories to factories kiko biro go nyako lu wach nema maber ron mondo kiko ketho environment kaka kirango wach yala swamp kanyo ntie 3 oxbow lakes obro timo ang'o mondo make sure these oxbow lakes okokethre okobedo polluted and knowledge no then ntie environmental issues nitie kuma puodho no tenga 4,000 acres ma oripidhie yien mondo oket wanyama manen kanyo. The environment must not be spoiled. Right. Is this investor capable of conserving the environment? Nitie gik mang'eny mirango. If it is capable, why is the county government yiene mondo bi? What is the problem? Koro wadwaro ni josiasa wa yiuru investor mang'eny obi Nyanza ka. Iwinjo ka jatelo wacho ni factories adek yawo. Factories adek miyawo gi kanyo. Iyawo gi Coast Province. Ok yawo gi Nyanza. Coast Province emiyawo gi
why can't we bring another one? Tuntinga muye biro ya omoro Nyanza ka. So that okikwabed so very few people controlling the sugar industry. That is why the problem is. That few people are controlling the sugar industries. Let us open why that draw other investors to come. Mondo bende or participate in this nini. Libro nanga competition ngen employment mina no kaji wago bro me adren ke ko ger factory mania. Don't you could buy products mangen. It is not sugar alone. Invest and biro other ideas. Owacho no nyalo loso kata biofuel. Mariembo ga check sugar cane. So it will help also in help the government. Fuel sectors, diesel guano. Sukari, this company can need biofuel using the sugar cane. Apart from the bagasse, apart from the ethanol, it can also make other products. Investor mabiro in these other ideas, ma sugar cane, nyalo temama. Buy products, make sugar cane. Let us allow other investors to come. Let us not stick to our tradition. Yes. Angeni iwache to kendo iwache gi chuny mar ng'iyo ni to ere kaka jopur ere kaka madwa konyo japur nikech japur ema golo gima giko ne to nyuolo sukari. Dwa konye nade wach mar yaro thuolo ne joma moko kopo ni paro ni joma ntiere sani onge capacity koso ena ni lwasi emodiyogi momiyo nyaka ng'at machielo ang' biya were. Iwinjo ka jopur mabusi owuoyo ngin yang. The capacity is there. But in Wankakoro, what a dear poem Jomago Simgo. This sugar cane is not being taken on time. Koro ketre pudoka. Koro other investors for biro, gibro cow that market money ni market rego. Okay? Tin wanka gibe chipin to ginyo this cane minano katregi. Instead of tegemeang at a chiel man, or nyo manyanza, or nyo ma western, baby can be upong. Koro we magimo on the katreka. Neno kaja puru yuak. Koro ka kampe mangenyo biro tibiro manka competition tie, they will get so many outgrowers. Puru na uruniang purana adwa biro kao. Neno ka jog yoko kao to jok moko biro kao. Aneno ka kane competition o biro Nyanza kama private factories oyao. Ndiwa, oyawe Mara, oyawe Mhoroni royao, oyao Kibos. Inwanka koro area gi. Niange farmers okwiwage no kao. Gimagi wago niange kao to tieko ndalo mang'eny kapok ochul. Ok noko ka en pod en puodho ka jabusi ati. Koro dwaren kambi gi kobiro, it will encourage other farmers mondo niange gi onyiew, then ochul on time because there will be competition. If I don't pay these people on time, gibro di kambi morero kao nige niangcha. Koro sama kambi gi obiri no anka farmers bro benefit because there will be competition adwa kao niang to chul on time. All right. Then punjo give techniques me pur be bro lokre. It will not be traditional kambi achel ma punji pur niang makama irami kodi makama. These other companies can come with other ideas. Apart from the ilongo gen sets, cutting mini nature. Niti other technology mo biro make tissue culture pidho nianka. I hope you understand tissue culture. Tissue opogore sets ka. Tissue koro ilose lab to ogolo gimoka seedlings. Kaka meki yan ka. Koro mageme de pid. Koro wa oki traditional nini mar set ma korniang cha. Ibiro koro I plantlets. Manu technology no akata institute chatime. I don't know whether it is there. Maybe onyalo lero dwa. So we have to come. This can be biro this technology. Ino ankage gero nyaka labs matimango malos of these seeds through tissue culture in the labs. Okay. Mano be bro reduce the duration man young bro cow kaka 14-12 months. Tissue cultures cow ga very few months. 8 months itongo nyangi 10 months. Kuro technology go Republic Kenya and who will bring it? Other investors who will come. Okay. So that wakwatege mia kipidhe mana kencha ya kenwang niyang. All right. Inyalo bire other technologies malo so kote mamoko through tissue culture. Nyakora mogera ni mondo wakao yuyo gi kanyo aduogo ka abiro duogo kendo wariwre kod Ezra wabiro duogo ka kendo wariwre kod John Were kachiel kod Eric Okola to kod Charles Atiang mantiere dala mar Kisumu mondo wawuane kendo e weche mag neno ni
weche mag tieko pek mag gope mabende jopur yuago. Winjo ka John Wero selieko ni ka opone sekta ne oyaw mathoth to koro gimoro ni kambi moro nyalo deko gigope mag jopur ok bedie nikech iyudo ka nitiere piem. Ng'ani nyalo wacho ni kelna uru gi kare mondo achulo mapiyo piyo koro gope ok kundre ahinya. Wabiro ng'iyo chike bende moketi mag neno ni oket lai mopuch sekta ni mondo jopur ni ankachiel kod sekta oyud dongruok makelo lokruok mar uchumi gi ngima mar dhano. Wakaw yweyo ka waduogo pod wadhi nyime gi Iwacha Wacha e Ramogi TV. Yesu tunyamor kapaki, Yesu tunyamor kadendi baba, Yesu tunyamor kadendi, Yesu tunyamor kalungi baba, Yesu tunyamor kalungi. Kidna ruot. Mondo mi yud wer mar tomit na kaka skiza ton mari di star 860 star 418 hash. Parnia Ramogi TV en ot mar jower duto te. Nyakwa Ramogi gin ji mane ogen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda e kidenje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gin tiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafargi. To higa 71 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona konga igu kuogo kongo. Igo romo nyaka jokuoyo kitna wanted gibiro nega seche nade. To nano ankan kod polisi machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi Dalet Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar Gin Kanye. Kik bai. Ragu gimarach kotimre ne pari, to an kayo ka bing'wono ni. Gik mang'eny osetimore ka, to nyaka sani in pudi dewo mana ngima mar pari ahinya. In those 62 phones which were recovered, 10 were identified. Obila ma Nairobi omako achije gi simbe mahewo 400 ma giwacho ni osebed kikwalo kitere pinje maoko kendo iduogo usi e pacho ka. Nurses mawuok e counties mopogore opogore medo riwore gi jowetegi e ng'anyo ka giywago midhiero mopogore motenore kod tijegi. Wasewinjo matek saidi kendo wagone gavana Ochilo erokamano e kindgi gi MCA wa Ayuno Mayienga. Jodak ma Luanda Konyuna e Uriri nigi fuong'ruok e yor wuoth tok chak gedo mar Olalo Makuja. Machiegni kendo nyakwa Ramogi ma en Iwacha Wacha. Ramogi TV nyakwa Ramogi wacho kaka en mondo wang'e ni to piny ringo kadhi kanye. Jopur wuoyo kendo jogo manie sekta mar sukari bendo loso. Arani mondo mi adhi ane ir Ezra ka ntiere dala mar Migori matudore kod yo mar lony manyasani mondo omiwa wach mare mogik gi kwayo mare ma en godo nikech wan ka kod jalup director mochung' ne weche mag timo nonro mar chiro kaachiel kod dongruok mag mwandu mag sukari Eric Okola magude Ndhiwa kendo wan kode ka mondo ochiwe ler to ginang'o gini ma itimo. Ezra, adwa ni mondo iwach wachni mogik mabende en ote ma imiyo japur kaachiel kod samoro gima ineno ka ber ahinya kata ma igombo ni mondo mi olosi e weche mag sekta mar sukari mondo dongruok gi geno bedie ne japur kaachiel kod piny Kenya e yore mag yuto kokalo e sekta mar sukari. Number one, yena mondo ago chief support ne jo Siaya
mondo med facto chikucho. Abro dhi kanyo tarik 26 warom gi jatelo man kanyo no e Siaya Polytechnic County Hall mondo wapuonjo Siaya weche mag niang' koka gibiro manyien mondo giwinj weche matere. Koro amba support ni factory nyaka bed Siaya. Mar ariyo kembe madeko kapok ochudo gi ote mamiyogi wadwani jatelo man kanyo director ketu regulation nasomo kamoro e sugat mawacho ni nitie penalty e chudo mar dwe ka dwe. Yeu mondo ndik barua ne kembego mondo gi compensate jomosekawo dweche 5 jomosekawo dweche 30 mondo gichul jopur lal magiyudo kapok giyudo pesa magiterogo nyithindo skul. Mana dwaro regulation in place kendo gima way forward en sugat obed implemented. Weche mapod itero ni moko itere parliament ki ang'o gin go mago ok wadwa winjo. Omineno ka support jondhiwa ka giwacho demonstration awacho ni gima ng'eyo ni wadhi organize one day piny dhi lokore iro. Machielo wadwaro ni Kenya Sugar Board ochiw ka koto pono ni koto tieko gini kiny wayiero kata tich abijni onge story mondo gi release ma pesa mwatiyogo ma emomiyo baklo mage nienge mpuro ok wanyal yudo weche kaka wang'eyo fertilizer onge giyie weche mag sukari ma oko gin gi capacity to gin kilirwa no wacho gi kaka farmers representative nitie moko sukari mikelo mna gi pikipiki moko ndigni kadho kata jirada kuondgi kata mwalo piny ka gi kadho kata mna bosia kucho gi kadho gi pikipiki pogi mako jogo mwawini omak kata ja pikipiki moro moting'o sukari mondo nyis kuma sukari oaye. Mano jogo pok otimo. Akwayo board of director mar Kenya Sugar Board tiu tiju wawe yuagore to wan gi tich e lwetwa wan gi pala e lwetwa. Machielo akwayo Dr. Raymond Omolo kaka security ok wadwar keche pinyni gidin nwandelni ma oko moluoro gi mondo gikawe gigame jomoko mak man jomoko imako to wawinjo ni osewuok. Mane gima chwanywa kae imako gi to gisewuok. Omiya wakwayo tich ma Kenya Sugar Board odhi maber en mani gima koro chandogi en ni court battle mabe watemo kaka tiang'o wuoyo wadwa ni jogo were gi cases kabisa kata mna kiny ka nitie ng'ama winja giwere gi gigo mondo giyaw dhod pesa momak wan pesa ma wadwaro mondo watigo wakawgo loan mag niang' tamor ka director wacho niang' gine pok okwagi title deed ing'e ni pesa okeli yudhe mondo tich onge temo mi wako ni title deed ok wadwar adwa no winja gimomiyo ok wadware chief ni kanyo asa chief nitie mane tok dala no wabe wan kaka federation wabe confirm ni majapur gi bende gin gi barua data ma e factory ko jirani ariya dek nyalo chung ne japur to kawo pesa mondo wabed gi tich maler mbolea gi kawo gi tere cooperative society kech garama makele ng'ato wa interior part o asuna mwalo piny yo kucho okoko dwa dhi ya wendo ke obi kure mago miwa garama moko nyal yiego gi los tich e yo makaya chudo ma jotich to pesa nyewe parliament osekadho wadwa ni wawinyi pesa eto koro kodwa story mage gik madwa kelo gomo mapok none gichul jotich mokwamogo gi jopur be gichul pesa gi an mane gima nyawacho kaka chairman erokamano ahinya Ezra. Geno ni wach mar sukari kapod obiro medo los ahinya gi pur mar niang' nikech gin gik ma kaka lokruoge gi medo time kaka ber medo betie kendo winjo bed nyiso jopur ber manitie to kopo ni pek bende nitiere e bergo bende chak nyiso jawa mani kod teko go teku mar loso pek manitiego mondo sekta odhi nyime yo makare. Erokamano ahinya Ezra Okoth ma en jakom mar riwruok mar jopur niang' e Kenya ka oloso ka entiere Migori yor mbui. Wadani modhiye ni Atiang' mondo en bende wachane wach mogik ka entiere Kisumu. Jaduong' Charles Atiang' in bende wach ni mari mogigi wach me ote midwa ni mondo me jopur giwegi kachiel kod jogo mantiere sekta e wach mar sukari. Erokamano Bati. Mokwongo anyalo go erokamano ne jopur niang' kamoro amora untie kuom tich matek ma utiyo kochakore gokinyi mondo wabed kod sukari moromowa e piny Kenya. Kang'iyo mbele tawachoga ni wan kod geno. Mar ariyo awacho ni waseyudo the Sugar Act no the component mapok obedo implemented en mana wacho cha ni the cane price formula
or include the byproducts. The formula mitiyogo sani is illegal and wrong. Maka ngata nyalo dhi e doho kawuono. Anyiso Eric kama intie kanyo no. Asebe the Cane Pricing Committee, the formula mitiyogo sani, Mass Sugar Act 2001, is illegal. Number one, it needs to be reviewed. Number two, why empower the outgrowers institutions? One called cooperative societies, one called cooperative union, mondo gikaw their role. Gima nitie Sugar Act kaenia. The development of cane from puro niangigigite is pure responsibility ma the farmer and the farmer organizations. Mondo wakaw tijwa watim, onego warom gi the mill at the mill. Mill onego nyis mana outgrowers organization ni gidwaro tanadi per day per week. Wadwaro that empowerment mondo miwa the facilities machalo tractors gigik manyalo tingo niang mondo watim tijwa. Machielo en the issue of regulation. Mana kaka wacho Busia ni gigop jopur dweche adek to kapod regulation pok obedo gazetted to pod en gima ok nyal implement. Tieni penalty mane Ezra wacho cha, there is supposed to be a penalty ma Busia onego chul jopur niang kuom bedo gi gop gi dweche adek. So wakwayo Eric ni wadwa ni mondo gi move very fast with public participation mane wasetimo watieke mondo regulation no obed gazetted. Machielo en gima natemo wacho ni the budget nyose kadhi. Jogi wero ni wane sirkal. To mbadi gi ngane mane sirkal. Wan waonge sirkal, wan one puothewa. Koro gima kwayo mbadi ni en minister ma finance. Gop jopur gi gop jotich gi te gin gik manyose bedo okadhe budget ma president nyose approve ma 2026-2027. Oti gi thuolo mare kata oti gi wiye kaka ker nowacho. Ogol pesa mar jotich, ogol pesa mar jopur mondo kata ka giwacho nwa tutam ka to wanyalo wacho ni tutam no tigi. To ginyalo wero wacho nwa tutam to unune serikal to wane puothewa. Alright. So atieko ka wacho ni mugi. Yes. Ne wabunge magwa konywa uru, wadwaro ni mondo wachung eni attempt mar golo yiero ma japur to replace gang'owa gi election. Alright. Atieko mugi ka wacho ni serikal o review wach mar koruso indam mondo wawe over reliance on rain fed crop but we implement irrigation. Agoero kamano ne George Mbati kod Royal Media Services kum thuolo mumiyowa mondo wawuo gi jopiny. Erokamano Nyasaye mondo gwedhu jopur nyaka mona ma untie wan pamoja. Erokamano nya Jaduong' Charles Atiang' kuom ler gi ote machal kod mano. Eric kachiel kod telo mochung' ne weche mag sekta mar sukari e pacho ka owinjo mano kendo ngeni Eric dhi wuoye wachno. Wachni mogik Jaduong' Were ka Eric bro wacho kaluwore kod ni en gi moko kuom samoro gima dwa nyiso yawa mantiere sekta no. Abende ajiwo mana jopur nuti matek nitie gima dhi ruok maber mbele koro chunyu kik tho tiura tia matek to lu kaka ipuonjo to wasir lwedo sirikal Sugar Board bende gi gik ma kitimogo to gibe giwinji gik ma wakulima wacho mondo gi implement. So wan wasiro gi lwedo to wakwayo ni jopur bende usiru lwedo Sugar Board mondo gik mu wacho no kokotimorego ginan gitimo gi ka gibiri meeting to watching gi problems go. Kenda temo jiwo lwedo ni sirikal be koke Sugar Board kaka jatelo man ka iye udhi meeting mondo uye mondo wach kambe moko mwawego mondo kik bed ni kambe moko onge kamoro kaka Siama achono ketiur kambe kuonde ma kambe ongego mondo gibende jo wakulima man kanyo madwa puro niang ok niang gigolo kanyo terorego kambe mamoko gibe gidwaro gibed gi kambe around kanyo mane manyalo wuoye. Ago niero kamano George Mbati Royal Media kuom luonga ka da wuoye wechegi. I hope ni gik mawacho te jopuro winjo to gibro luwo kamano. Erokamano nya John Were bende ni jalonyo weche mag kothe kachiel kod yore mag pur. Eric wachni makoro imiyo yawagi nikech komi bede kata riwruok ma ichung'ne en mano mane kod duola ahinya eno ni weche moko riere kendo jopiny obedo gadieri gi geno ni gik mowachi kata winjruok mobetie ikete tim kendo nyuolo olemo. Erokamano gima nyalo wacho katieko en ni Kenya Sugar Board oseketo lwasi maber kabisa mar keto mwandu e sekta mar sukari. Omiyo ineno ka
joket mwandu biro, ok en mana Western kende kata Mombasa kende. Joket mwandu ni kata Game Rangwe, ndiye kambi migere madhi mbele sani. Transmara ndiye kambi migere madhi mbele. Koro wakwayo mana stakeholders magwa mondo ochiw support maber mondo watika nyakla kwa bero ngima mari. Nikech wasenge ni niang' no gima koro wadongo kaluo e cash crop maduong' ma ji puonjo kata nyithindo yudo ka ji bero godo ngima gi, nitie jomo gedo gi wach niang', nitie jomo nyombo kata gi wach niang' ni. Koro wamakro maka gima wan go matek, sirikal osechiwo support midwaro. Jatend piny osechiwo support minyal chiw mapok nwayude kata sirikende mosekalo chien kanyo go. Koro ariwa gi sirikal mondo wane ni gik ma sirikal timo ka sani koro mbolea osekel, jopur wadhi kod opon, waikre uru mar kao mbolea e wang'sa, waikre uru mar loso puothewa e wang'sa, mondo wane ni koro sama koth chako chwe, isekelo kodhi, machiegni isekelo mbolea, in ko kanyo monego bed ni itiyogo sa pitho. To gima wanyalo garanti en ni ber mbele, nitiere ber mbele kendo nitiere geno kabisa e sekta mar sukari moloyo kaka ne wan. Koro watemo mana kwayo kanyakla kata joma tiyo machalo Kesrit gini mondo wajire kanyakla jo county government mondo wane ni pur mar niang' odhi mbele kendo kelo pogruok e ngima mar joma odonje pur ni. Kwayo mane mimiyo county government hie nikech weche mag pur gin gik miluongo ni gin devolved kata oter machiegni kodgi. Wach ni minyalo ote mari minyalo chiwo ne stakeholders ma duto ka iwuoyo kuom jopur kaka nyiso gini med jiwaraji wakik chunygi tho ber biro mbele nikech gik moseketi kata okenge moseketi counties gini mabende gimbende nitiere chike mag loso kaachiel kod moko kuom ting' magin godo. Kachako gi jopur giwegi stakeholders wate wakwayo mondo wawe hero dhi e doho sana. Doho mosebedo kwa dhi ne mosebedo ka chungo kata gik mabeyo sana mopango ne jopur kata mopango ne stakeholders. Wakwayo ni ka nitiere gwenyruok e paro to wabeda kanyakla to ji wuoyo to ilosa duto. Jo county government gima nyalo kwayo maduong' en ni mondo giket gilose budget moromo manyalo jiwo weche pur, nikech adieri mar wach en ni jiwo pur e grassroots en tich ma jo katiba omiyo okete lwedo jo county. Wan ko wadonjo nikech koro nitiere ng'ikruok e wechegi. Omiyo koro wakwayo jo county mondo wariwre kanyakla mondo wakony jiwo pur mar niang' kwa konyo kata loso yore nitiere mane iluongo ni sugar belt roads mondo wang'e ka wanyalo support delivery of cane nikech mai kuonde ng'ikruok bede sama koro koth ochwe mang'eny nyalo chopo e factory. Koro wakwayo mondo wariwre kanyakla loso gigi. Sugar board already ose kata timo mapping mag roads gi te mondo wang'in to ire kama ndara marach moloyo ndechni te mondo wachak go kwa loso mondo waket ting'o niang' kadhi e factory. Transport cost ne gima osebedo ka hinyo jopur sana. To magi gik moko wadani mondo wamed keto mondo transport cost no kik dhi malo sana. Omiyo na kata ka ken transloading centers nitiere centers moko moketo kuonde opogore mondo mi sama koro japur niang' osebedo ready to the distance between e puodho mang'ani nitie to gi factory obed reduced gi transloading centers gi. Koro magi gin initiatives ma jo Kenya Sugar Board osetimo kendo wamedo jiwore kanyakla mondo wang'e ni to kata mana e program wan go mar loso kodhi ni wadani mondo jopur oti gi kodhi manyasani. Chik wapidhuru kothe machon ma dhi kawo dweche 24. Kodhi nitie kendo kodhi gi yudore kendo Kilayas kata gi Kesreti en research institution en Kibos kanyo Kisumu. E factory ka factory Kenya ka nitiere office mar jo Kenya Sugar Board ma waluongo ni Cane Testing Unit offices. Inyalo chopo kanyo mondo imed winjo weche mowachogi maber. Kata ka in gi kwayo moko inyalo keto kanyo mondo kwayo go ochop ne jo Kenya Sugar Board. Erokamano George kuom luongowa e wuoyo ni. Wagero kamano jowinjo be kuom sebedo kodwa nyaka wachak program nyaka sani. Erokamano Nyairi ka okola kuom yudo thuolo mar biro kendo chung' motegno ahinya kimiyo waler kaachiel kod jopur bende wi okenge mimedo keti kod bond mochung' ne weche mag sukari e pacho ka kod piny owacho gibede migepe mamoko masiro chenro ni. Erokamano John Werin bende kuom yudo thuolo mar chiwo pachi kendo ng'ado rieko ahinya kotende kod weche mag kit kodhi gi kaka inyalo ber pur mar niang' to kod lwasi madwarore mondo jiw piem makare kendo med yar malach sekta mar sukari e pacho ka mondo duok piny samoro geno kuom mago mawuok e pinje maoko ahinya kokalo pi pur kitiyo kod yor mar kuoyo pi e puothe. Ne atiang' kaachiel kod Ezra bende potigi
pak kuom chung'ne jopur kendo chiwo pachgi e wi gigo madwarore mondo neni japur oyudo ber kuom luche ma ochiwo kata chiwruok mare mar luya e puodho. Nyinga en George Bati, iluya mosiro twak makawuono mane iwacho wacha weche mag ni to sekta mar niang' dhi nade. Nyinga en George Bati, kaka senyisi waromo kinde thuolo machielo, riti masani.